Nyakor mgajonga moro mintiero seromo kanyo sa pagario mano marukinyo duche majaber chien tarik achiel wadonje dwe manyiena ma en dwe mar 8 chien tarik achiel geno mara ni bedo kod otieno maber bedi chako kinyi mari e yo makare wasechopo ka mar kelo ni chenro mar rupiny kod mano mar mbaka oromo kaka pile ibedo kod nyaka giko nyinga Sharon Ong'aw. Nyakor mgajonga dwe machako dwe mar 8 dong dwe chadi ang'wen to chope Christmas koso tieko higa mano nyiso ni wasechopo ka dwe mar 8 wadong mana gi dweche manok to bende waloro mana higa mae dwe nyakor mgajonga madhi chopo kacha higa achiel are ne piny Kenya tim yiero wacho ni sani bende okenge mage mosego gi sirkal ni mano ma Kenya Kwanza kinde montere sani nyakor mgajonga warak machiegni bed kodwa isebedo kodwa e thuolo mag dweche 8 mano mar higa ni ero kamana yuko bedo kodwa dweche 7 kosekalo chako dwe mar 8 wago niro kamano ko bedo kodwa okinyi kokinyi wuok tich nyaka tich abich ka en jara maroma wageno ahinya omosini kanyo happy new week happy new month iwacho ni samontie sani weche manyien timore kuonde duto to okinyi ma kawuono wantiere kodi kama onibed kod ng'eyo ni gigo matimore gin magi machiegni kod dog chunyi maiye machiegni chenro mar piny kod makoromo luongane Cleophas Oluoch ne kisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango oyawre Cleophas Oluoch ja kisumo nyaka kwar mokeo nyaka chisango ngene majanyalenda mosip jokani osip jokano osip jo kabondo berma happy new month Jomigori Bamos happy new month Sharon to you too kendo happy new week sorry kata ino icho maber an maber ama choma kare anamora kawuono ng'eni dwe manyien en chien tarik achiel wasechopo nyiso dwe jogo kohero motomnwa gimoro lokruok bonene ma be dwe moro machiegni gi dhod chunya machiegni gi dhod chunya bende gitimnwa lokruok ma kidhi e korot iwuok gi korot igolo omenda te idhi chul gope mopogore opogore ichak iwa kendo naonge omenda iparo na kanyo ni tarik achiel jok michulo miso dwe unade ore uru gimoro tino nge kata mna lokruok tinde chudo nikech ichudi ti chak ichiwo ne jomoko kata ichiwo ne serikal kana sani ko gibiro ng'eto kata kamano iwacho ga ni olo nono olo bedo ni ionge godo donge jabe ni yuto nitie kama ok yude korengo ero kamano ni mar die jogo bende masiko kapenjo intiere tije machalo nade intiere gi thuolo mane kumoro to kawa chako kawuono kata nyakora mo joma neno wasani kik jibed jo miriambo wacho ga ni kinde moko Sharon ng'eni oganda moko miorega geno moko maonge en ang'o mamono ng'ato wacha ni oyo kato onge molokoro ng'ato ne wang'e arangi abona ne kama okechiyo ing'e maber ni tiyo Ramogi ka onge to onge bende wacho ni daga according to you to wacho ni ini tiyo Ramogi tiyudo ote ng'ato kod niya manya tich Ramogi tidi kacha tini siko mana ni abonena ni onge gimidhi neno nikech ka ntiere tije tiketo gi e website ilando gi e mbui kacha jok moko oro kwayo biro donjo koro nyakor Ramogi jwang kamoro amora mitie mano paro na kanyo somo moro e Jumapil mokalo ka dogo wach ni ka in gi thuolo mar konyo ng'ato kumoro e yor tich kata yo gimoro amora konye ni mar luong maduong' ahinya kendo kik iwuonde ni yoro mana CV yoro CV chakre January to en mana nabadhiro ni adhiro ting'e maber onge gimitimo donge ji kik bed jo miriambo kin gi thuolo mar tich kod ng'ato ni gi thuolo mar tich machalo kama tin gi oteku mar miye obed kod tich machalo kamano nyakor Ramogi jwang mano mana paro ni dwe osechopo diere koko wachako misema gi Cleophas ang'e kata kapok idhi mbele misema ni ntiere gode higa ne ng'eni wasekadho dweche 6 mokwongo sani koro chal ka gima oni futa mogik misema gi isagoyo anya wacho ni achiel kuom gi ochopo kare tachiel podi tachiel koka nyiewo dong watiekni ngime maduong' iwacho ni bende wachano kaka dhano to Nyasaye nigi chenro gi bende koro wacho ni chenro mag Nyasaye gin ga supreme wacho ni gin malo ahinya to ka wangima go ngima ne ruoth gigo duto timo mana nikech nyakor Ramogi jwang odiochieng' ma kawuono iwacho ni en odiochieng' mokwongo rapar mantiere kar kanyo en ni nitie jok mayudo sara nitie jok mapod menyo kiyudo thuolo moro amora kon gi wacho ni kimako bado wadu be mane konyo oganda machielo imako lwet ng'at achiel omako lwet jok moko abich kumoro koro timane kaka Nyasaye bende ohero machielo odiochieng' ma kawuono kama kaka chenro pangi Sharon dong achako gi weche manyien kata idonj kod nonro mar gazet nonro mar gazet ka
nitiere romo mabende Ogai mar Azimio Raila Odinga nobedo godo gi jatend piny mano William Ruto. Wacho kamano ochune peke it gazette mano mar The Standard ondike gi dholiech how Ruto Raila dialogue deal was brokered. Koro jok mage mabende nomiyo kata mna le kata mna okang' makamano chopi duto te abro bedo ka kilo ni nyapora mga juang Clofas oduchi manyoro bende Coops nosechiwo nopedho mara ineno nyithindo mabende notimo jopuonjre mane otimo penje klas mano klas 12 higa mokalo bende gisani ka nagi set ndikore e skunde mopogore opogore gin thuolo mano mar ng'eyo mbalariany kuonde tiegruok mopogore opogore mabende oduong'gi e chenro mano mar pinya kwa mga jwang habiro bedo kanyisi yore ma ioro godo kwa intere SMS magiore namba moro to ging'eyo mbalariany kata mna kar tiegruok moduong'gi en mana ne thothgi chal ka gima no kondikore mbalariany. Ngocho ni tie jok ma oyudo thuolo mar dhi e mbalariany maromo kata 200 oprochel gi wi 1,100 mana 1,285 magi noyudo nooro ote mondo mi gidhi kanye gidhi e mbalariany mopogore opogore kod colleges moko to kuomgi yudo kanyo ni maromo 9,000 nowacho ni wan kod timo degree ne gido thuolo mar timo degree ngene jok modo thuolo mar yudo degree ne gin 1,140 to kuom 1,140 ni 9,000 egi owacho ni wan degree ni okwadwa wada timo courses mitiyo kod gige lwedo mitiyo kod lwedo owacho ni mag TVET owacho ni kata to yudo practical skill mari iwogo ko bangi ni 2 kata 3 molo 4 ma ida bede mbalariany to samoro kisego tong'o onge koro ngene TVET samoro bende kon tena ngomo kelo paro machalo kamano koro kangine twak kod jolony weche mag somo angwarangene kin mbalariany maromo 69 kod TVET maromo kanyo 210 pogruok gi chalo mage to nyaka sani oko kae gin gik mage ma irango adier ka oganda donje tich en gimoro marito winjo ahinya esima mago timore dong bende nitiere shoka mano mar fikano bogni bedo mayot to bende nitiere ser ma jogo ma ochano ahinya ngin sani koro pangi e kategori ntie jok mochano ahinya ntie jok mochano ntie jok moko ma man gi chan ntie jok moko bende ma lwetgi ogwedh matin ntie jok ma lwetgi bende koro ogwedh mathoth wa jo chan gi gidhi yudo atamalo 100 mano mar sir mar somo kowuok omola ma sirkal chiwo kachiel koda ka machielo bedo wacho ni scholarships mantie kata kod mano mar loan tiende nang'o help dhi bedo ni pod dhi nyime nikech nitiere portal manyien bende ma jok mada kwayo sir makamago onego bed ni bende dhi en gimoro morito winjo ni koro help chanya bedo ni jok ma koso mana donwach mana ni categories ang'wen mag chan ema koro biro bedo kimiyo help manyiso ni jopuonjre mamoko to koro biro bedo ka puonjore kata mana nade e kinde ma bende ageni nengo ngima bende tek school fee bedo pogore ocho ni kos ka kos bende sani nitiere kod omenda mar skul Clofas kopogore gi mano ang'ino duchi ma kawuono en chieng' tich ariyo wantiere go rako bang' mani biro bedo kitayo we chenro mar mbakoro e mbakoro kawuono wagoyo mbaka maneno kawuono Azimio kende mosegolo list mari mag ji 5 madhi bedo kata kotelne kod Kalonzo Musyoka iwacho ni ne delegation leader waneno ka jodito moko mag Azimio manitiere twak tielo mokwongo mano tore cha nokorioge gionge ka kendo jok mantiere ka nyalo bedo ka Amina Mnyanzi wantie karaka mano jo Azimio nitiere Eugene Wamalwa nitiere Opiyo Wandayi Kalonzo Musyoka kod Okong'o Omogeni mano senior council senator ma Nyamira mabende kama nitiere karkanyo iwacho ni kweth mar Kenya Kwanza nyaka sani musegi mana jare lieka samoro nyalo bedo Kimani Chungwa gi nyawadi mantiere senate Aaron Cheruiyot koro idito ni kumachielo gidhi bedo nade jomoko adek gi gin jok mage madhi donjo ka tena ng'o miyo porono gi leo wadarange kama chielo to twagni en ang'o mikawo mana jo Azimio kende gi jo Kenya Kwanza ne wan gi jok manochung' bende man duon buche mamoko nitiere karka gintiere kanye koso nywand gi riwruoge siasa chalga gi momwonygi gi riwruoge koro kose mwonygi kanyo tiende nang'o twagni en ang'o ma gidhi bedo kacha mise mage ma twagni nitiere godo en pek mar ngima koso loso apise moko nonyo kata apisi mar jal maketo sirkal tesre kod puodho apis no mano mar jatend migepe en mane ma jopiny nitiere godo mana twak maket kod mani bedo nyoro kod Tom Nduku wada penjo kawuono japiny bede ni kanyi e twak makama jokanisa wacha ng'we wiye nikech jokanisa bende osewacho ni twak makama onego bed ni nywako ji duto ni mar ok dawinj kendo ni tok ma koko moro chako neno nikech gin bende nagidwaro mar mondo mi riwgi e twak makamano to twak makama tiende nang'o tok yiero ka yiero ji nyaka bede twak
watito winjo wadhi bedo ka kod jases nyakora Ramogi Jwang' mano MCA mano makileleshwa Robert Alai kachiel koda ka jakene ratiro mag oganda John Obure odhi bedo ka kachiel studio moro ma Kisumu wapenja ni gik ma riwruoge mag oganda dwaro kata civil societies gigo ma gidwaro bende be oketgi e mise moko abich mane Kimani Chungwa oro mokwongo to pani mise abich go bende Azimio nosekwedogi koro gibiro gi listi mare twak margi koro dhi bedo listi mane yaya mano biro dhi neno kanyo ne gidhi chako yo machalo nade mano sama gidhi bedo kacha achiel kachiel wacho ni gazette ma Daily Nation bende wacho ni negotiators named as Ruto Raila teams deep and feud wacho ni sani bende kata kochopo kanyo penjo maduong' who is fooling whom kizungu kubwa wacho ni kino chopo kata ka yo wangi ke wacho kizungu marach haya kete kanyo koro Ramogi Jwang' twak biro ni saa 3 nyaka saa 5 wadhi bede county bede wapenja ne jopiny ni utu nene nade koro chakikri king'e kama jofwambo wajo dhiega samoro wanyalo ke kawuono to kama ng'inene jowa chopo ni gola ne pachi achiel kachiel county ma Kisumu Mabei Migori Siaya Mombasa Nairobi ka wan kodi achiel kachiel twak koro chakoro no ote sani nyaka giko mar chenro mar mbako romo SMS line wa na riede ka uchiela nono Facebook wantiere live Ramogi TV YouTube Ramogi TV kachiel koda ka Twitter do kachiel Ramogi TV KE Instagram Ramogi TV Kenya tudikoda Cleophas Watch e Facebook fan page mara Twitter @Cleophas Watch ne Ramogi Jwang' antiere gi mbuyi ang'wen na TikTok Instagram Twitter Facebook duto te hatiyo gi nyinga chiel Sharon Ong'ao machiegni bed koro nyaka giko nikech ma en rupiny mokwongo mage thundo weche na naomba Raila penye yako tafadhali kuanzia saa hii akomesha hiyo maandamano juu watoto wa watu wataendelea tukupoteza maisha yao. $144,500 applicants have been placed in TVET institutions. Ramogi Jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro mar piny kama nitiere kae weche manyien winjge kare logi achiel kachiel kamoro moro ma nitiere riwruok mano mar Azimio la Umoja koro dwaro ni twak e kindgi kod sirkand Kenya Kwanza ochakre mapiyo kendo otieki kanyo ei thuolo mar dwe achiel kweth Azimio ochwalo jokanyo abich mage madhi bedo kanyo e twak kod Kenya Kwanza jafamo mar Walter Nyambaga lero kaka Kenya Kwanza bende omago chung margi mano weche mawinjore twagie Katodoko ni twak e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla kod Kenya Kwanza ne obanyong ka twak no chomo milambo kar twak chomo nyandwat gin kod thuolo machielo mar twak mar manyo kwe e kindgi twak mibetele kod man en jatend piny Nigeria machon Olesoguna Obasanjo listi mar Azimio giwalo jabich motiyo kanyakla jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka kaka wi hotel mar kweth no jatend kweth manoke od bura James Opiyo Wandayi ma bende en ja od bura ma Ogunja jatend DAPK Eugene Wamalwa seneta Manyamira Okongo Mugeni to kod ja od bura ma Malindi Amina Mnyazi e hote mare Azimio nyonore ni twak margi nyaka gidre pek mar ngima e kama japiny winje matek tweta nondo mar yiero melo 2022 mosekelo wede e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e chuogo duol mar IBC manyien e konywando kweth ka kweth e chiwo thuolo maromre ne jokenya leo mag piny owacho to kod chiwo luor ne duond buche mag siasa kotende kod katiba Azimio bende nyonore ne twak nyaka kaw mana dwe achiel kochakore tarik 1 dwe mar 8 higani magitimore ka kweth ma Kenya Kwanza to nosegolo lai margi mar twak mane odhi ataro kod dwach Azimio e kama ne gikino wigi ne twak e wi pek mar ngima kod goyo kogno mbui mar IBC moting'o dwoko mag yiero mokalo. The issues that were agreed on are 5 issues. If you don't want to take that, I told them yesterday, please go back to the streets. Ask yourself, why does Azimio want to help the Kenya Kwanza administration to deal with their problems? We shall not discuss anything to do with Nusu Mkate, anything to do with share of positions. The people of Kenya ultimately will judge the Kenya Kwanza administration on the ballot in 2027. If we fail to deal with the question of the cost of living, it's not for Azimio to help us. Nyaka samaodhi yamo
E Kenya Kwanza ne pod nie romo mar walo kanyakla margi mabiro bede mesa mar twak kod Azimio. Oganda jo Kenya koro biro rito ka bende twak maket kod mane nyalo nyago lemo koso lig tiga pod biro mana piyo ka ng'iyo lo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nokora mo jonko wuok kanyo adhi e familia mar Evelyn Nachungo mano koro ni kod kuyo e chunygi mano bang' wito yawuote ariyo kokalo kuom adhonde mane giyudo e sach ng'anyo mano bagi juma mokalo. Kaka ripota marwa Steve Biko leronwa, Brian Oniang'o kod William Omulele yangore ni ne ogo bindi gi obila e odgi man Nyalenda. E kar dak ma Nyalenda e boma ma Kisumu, lit kod kuyo omako chuny anyuola mar Evelyn Nachungo ma owito yawuote ariyo ma nyocha yudo hinyruok e ng'anyo jumbe ariyo mokalo kendo nyocha rik yudo thieth e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga. Brian Oniang'o ma jahigni 22 kod William Amulele ma jahigni 24 ripot yango ni ne obila ogoyo bindi e kar dagno kendo weyogi kod hinyruok marach e wigi kod fuoni mamoko. Yawuowi ariyogo manoriko ywe e odgi e kar dagni ma Nyalenda nobedo kod odiochieng' mar adieya bang' obila muomo kendo monjogi e odno. Evelyn lero midhiero ma nyithindego nyocha okadhoe ka itemo res ngimagi e osiptal ma gikone to giwito ngimagi. Daktari alisema Brian alikuwa na crack kwa skali yake, nileta shida ya kifo yake. Na vile William alikufa wakaniambia William shingo ilikuwa imekatika na pia alikuwa na crack kwa skali yake. Nilisababisha kifo yake. Anyuola kod osiepe mano yor mar kuyo kanyakla kod Evelyn koro ni kod kwayo ne sirikal moloyo e kindeni ma koro ringre ariyogo opiel e karo kan ringe ma Jaramogi. Kwayo sirikal kuponi ginyalo donjo mondo gikony mama ni yud kaka nyalo giko nyithinde ariyo manothogi to wanyalo duoko gi erokamano. Waluongo Raila kaka osiwacho ka ne en wuon piny kendo odwaro ga ni mondo jopiny odhi e maandamano to nyithindo gi nok gidhi e maandamano kaka ne gilemo ne jomoko Nairobi cha e kaka jogi be mondo kawo mondo ting' margi okawo mondo dhi oyik nyithindo gi. Kwa hivyo kama familia tunaomba tu usaidizi, watuonee tu huruma, na naomba rais penye yako atuonee huruma, asisifu polisi ati wamefanya kazi mzuri, ajaribu kufanya uchunguzi. Na naomba Raila penye yako tafadhali kuanzia saa hii akomesha hiyo maandamano juu watoto wa watu wataendelea tukupoteza maisha yao. Raila Molo Odinga ochungi joge monegi kiko linga kamolingeno. Ochungo or leaders ge mag Nyanza. Obi ochungi jo monegi and most especially jirandwani. Kakoro twak limbo e kind kweth mabal kod piny wacho mano Azimio la Umoja kod sirikal e yore mayot mag kelo kwe. Anyuola mar Evelyn ma owito yawuote ariyo koro kwayo ratiro mondo nen mondo yud kako nyalo iko yawuote. Steve Biko, Ramogi TV. Erokamano nya Steve Biko kuom report makamano. Ote mag gikuyo bende ochopne anyuola mago mag Brian kod owadgi machielo man Nyalenda. Kamachielo nyakora mag jwang' MCA ma Imbo East Ward mane kar chung' bura Mabondo e kaunti ma Siaya Francis Otiato odadho gi obila mago kwach kich kotenore gi ng'anyo mag Azimio mane obagi e boma Mabondo jumbe ariyo mokalo. Otiato ne ochopo e nyim kwach kich mano e kar Onyango ma kawuono kendo odadho gi kuom thuolo nyaka dier odiochieng'. Gikone obila nowe thuolo mano gi rambun mar obila maromo siling 5,000 mano ka orito dhi e doho tarik 9 dwe mar aboro. E twak mare gi jofwambo bang' we thuolo Otiato okoni itude gi ketho mano mag siayo ng'anyo ataro mar chik. Tera court mondo me they are answered 2 charges, an incitement to violence, and another one here they call it subversive activities, engaging in subversive activities. Items ma okang'eyo the contents mag. Wachna ne kata kapono kwana kaka eseche mokunde mo wantiere kata ka we are not here present, but we heavily finance maandamano. We are ready to go to court on being told I have to report back on 9th. So we have been preaching peace around here. We know the police officers have no housing. We stay with them out there in the village. So as we move forward, we really need the police to work with us very closely, not by arresting the leaders, not by ramping up charges against these leaders.
kama chelo nyakromo gi jong seneta mabusia Okiya Mtata kod jo Kenya mamoko adek otero milome mano mar ng'ur e doho mamalo mogik e pacho kae ka gin gi ng'ur e wi okang' manyokaw kod doho mar apil mar yiene sirkal kata chako tiyo gi chik omenda manyien mano mar omenda. Mtata, Eliud Karanja kod Benson Odiwuor kod Ongima wacho ni Ongima Oigoro okoni ok gimor kod ng'eto mar jong'ad buche Mohamed Warsame, Keturima Minoti kod Ellen Omondi. Wawinyane kaka Lida Okeyo miyo wale pot makama. Kaka yor temo geng'o sirikal kik dhi nyime gi tiyo gi chik manyienno mar omenda, Seneta mabusia Okiya Mtata kod jo Kenya mamoko adek kama oting'o Eliud Karanja Matindi, Benson Odiwuor Otieno kod Brian Angima Oigoro oramo mar temo ka bende doho maduong' mogik mano Supreme Court nyalo winjo ywakgi. Ji ang'wen go ne osechiwo milome ne doho mar Supreme mar lero ni gichwalo ng'ur e wi ng'etno manyocha ogol chieng' tich abich juma mokalo gi joyal buche adek mag doho mar apil manyocha ochiwo thuolo ne chikno ochak tiyo. E milome margi ne doho mar Supreme, Mtata dwaro ni mondo doho no witoko ng'eto manyocha joyal bura Justice Mohamed Warsame, Keturima Minoti kod Helen Omondi manyocha oyie kod kwayo mar migawo mar omenda ni okang' mar chungo chikno miyo sirikal yudo pek mar choko omenda ma inyalo timgo dongruok ne jopiny kokalo e bajet manyocha olandi ma ok tin ne shillings trilion 3.6. Jatend migawo mar omenda ma pacho ka Njuguna Ndung'u nyocha opedho ywak ne doho mar apil bang' ka doho mamalo yande ochungo chikno kik chak tiyo kapod iwinjo bura makwede. Njuguna nyocha oywak ne doho ni sirikal yudo lal mar shillings milion 500 pile ka pile nikech okang' mar goyo chik omenda marufuku. Joyal buche mag doho mar apil nyocha olero ni chudo mar osuru en gima osiko ma kaponi doho biro ng'ado ni chikno mar omenda ok ni kare to jogo ma osebedo ka chulo osuru e bwo chikno ibiro duoknegi omenda gi kokalo e osuru mamoko mabiro nyime. Mtata kod Lange dwaro ni mondo med dino ne chikno nyaka chop bing'adi ka bende ne okadhe ka oluwore gi dwaro mar chike ma pachoka. Matimore ka jo Kenya koro ntiere kod achiedh nade mar chako neno pek ma ikelo gi chikno mamulo chenro mar chudo mag osuru kod ng'eto mamoko yuto mag jopiny. Kambi mar Safaricom nyose lando ni dhi medo nengo mar tudruok koluwore gi chik manyienno mano oriwo nengo mar goyo simu, oro ote machuok, tiyo kod teko mbui to kod omenda ma ijugo kuom tiyo gi yor oro pesa mar M-Pesa. Poni doho mar Supreme okoloko ng'eto mar doho mar apil, osara mar jotije ma Kenya ma dwe ka dwe idhi gole 1.5% madhi agulu mar gedo mar ute manego gi ogonyore. Osuru ma ijuoge wi osara bende dhi bedo gi lokruok ne jogo ma osachgi ni kind shillings 500 nyaka 800. Chikno dwaro ni chak ng'ado 32.5% ne kidinyno. Jogo ma osachgi ohewo 800 idhi chak juoge osuru mar 35% kuom osachgi. Motelo, osuru mamalo mogik ma osebedi ka ijuoge pacho ka kuom osara mag jotich en 30%. Chikno bende chiwo thuolo ne duol machano nengo modhi e pacho ka IPRA juga 16% kuom nengo mag modhi. IPRA to kata kamano nyocha osechako kete tim chikno kata odoko ni doho yande ochunge. Sirikal ntiere kod lek mar choko shillings bilion 311 kokale chikno manyien mar omenda mondo mi otigo e keto yot ne chopo dwach budget mar Kenya e hik omenda ni. Aya, kama chalo kanyo kowuok e ripodno mohao jopuonjre 200,000 ok biyudo sir ma achiel kachiel mano mar pesa ma sirikal chiwo ne jopuonjre e kuonde tiegruok kendo biro chunogi ni gichwal kwayo mano ma kwayo hola kata tiyo gi pesa ma owuok e ofukegi. E kwan ma jopuonjre maromo 255,167 ma yudo thuolo ma kuonde tiegruok mago mag mbalariany kod mago mag tije lwedo 87,000 kende ma piny owacho oyango ni biro chudo biro yudo sir mar omenda mano ma ok gichulo omenda mora mora. Ma oyangi odiochieng' manyoro kanyo kod jatend migawo mag wechego mag somo Ezekiel Machogu mane twak e kinde yawo ayanga thuolo mag rwako jopuonjre e kuonde tiegruok ma pacho ka. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Giko ne to jopuonjre mag klas 12 manyicha otimo penj higa ma okalo to oro kwayo mar donje kuonde tiegruok ong'eyo kuonde tiegruok ma owinjo gi riwrego. E kwan mar jopuonjre ma ok tin 870 manyicha oyudo duokogi 173,244 ne ni kod thuolo mar timo tiegruok e mbalariany
697,317 to ne nyalo yudo thuolo e donjo e kuonde tiegruok mamoko kaka mag tije lwedo. Duol ma ochung' ne keto jopuonjre e kuonde tiegruok KUPS oketo maromo jopuonjre 285,167 e kuonde tiegruok ma opogore e pachoka. 140,107 biro timo tiegruok e mbalariany ka 145,60 to biro bedo e kuonde tiegruok mamoko kaka mag tije lwedo. 144,500 applicants have been placed in TVET institutions and 560 to secondary teacher training colleges. Notably, 9,673 applicants who qualified for degree courses from the 2022 KCSE cohort opted to be placed in TVET institutions. E kwan mar jopuonjre ma oketi e kuonde tiegruok mag tije lwedo 9,673 ne oyudo grade mar mbalariany, kata kamano ne giyiero tiegruok mag tije lwedo. Mbalariany mag piny owacho oyudo jopuonjre maromo 130,485 ka mag ji giwegi to oyudo jopuonjre 9,622. Jopuonj matimo diploma e sekondar omi thuolo mar ji 560 ka kuonde tiego tije lwedo to oyudo jopuonjre maromo 144,500. Jopuonjre gi duto biro chako tiyo kod lai manyien mar chudo manyicha oketa yanga kod jatend piny Kenya. Ma kit chudo ma omenda ibiro chwal ne mbalariany kaluwore kod nengo mar kit somo magichiwo ne japuonjre ka japuonjre. Piny owacho yango ni gibiro chiwo sir chuth ne jopuonjre 45,000 mag mbalariany kaachiel kod 42,000 mag tije lwedo. Kata kamano, liekore ni ng'uro osebedo e kind jopuonj madongo mag mbalariany e wi kido manyien mar chudo, gino ma Mashogu konigi loso. I understand there are a few concerns from the vice chancellors. I was talking to the chair of vice chancellors, and I told him to relax, because as a government, we are on a serious engagement. Actually, even when I was here, my colleague from National Treasury, we are engaging on the same. We have been engaging on the same with the Principal Secretary, and one of the things that we are presenting in the coming week. Jopuonjre gi owinjo chak donjo e skunde chak dwe mar 9, kendo Mashogu kwayo kuonde tiegruok mondo or barupe ne jopuonjre. Mondo mi japuonjre or kwayo mar yudo sire yor omenda, okwagi mondo mi gilim mbui mar piny owacho www.hef.co.ke. Judith Omondi, Ramogi TV. Koke report mar Judith Omondi Ramogi Jwang, jatend migawo mag weche mag tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo osingo ne oganda jo Kenya ni tem mar achudhe moko odonjo e lai mar mbui mano mar piny owacho juma mokalo ne okorocho e yo moro amora chenro mar sirkal michwalo kokalo e lai mar mbui mong'ere kaka e-Citizen. Owalo ne okoni piny owacho oseketo kenge mag arita makare ne mbui mar neno ni gima ket kod mano okochako timore, kosingo ni jo Kenya ni nonro margi duto ni e yo makare. George Bati miolera. Koloso e kinde yango kenge ma migawo mar tudruok kod lony manyasani osegoyo. Jatend migawo mar tudruok kod lony masani Eliud Owalo kwedo weche ni achudhe moko ne olidho kendo thurore e lai mag mbui mag piny owacho, kendo rocho chenro ma piny owacho chwalo kokalo e mbui kolero ni temo mar achudhego ne ogore Luanda. The recent incident that we had was not a case of hacking the e-Citizen platform. It was a case of an attempted cyber attack. Hacking means you succeed illegally to get into a technological platform that does not belong to you for ill intentions or malicious intentions, and then you go therein and adulterate the data that is domiciled within that platform. But because we already had an elaborate risk mitigation framework around that space, it was unsuccessful. Owalo singo ne jo Kenya ni onge nonro moro amora mar piny owacho mane orochi e kinde mane chudhego temo donjo e lai ma jopiny yudo godo chenro mag sirkal e mbui midendo ni e-Citizen portal. Jatend migawo no koni okenge mongirore mag arita oketi e lai mag mbui mar e-Citizen. So I want to assure Kenyans that the data that is held by government on their behalf is secure,
that incident did not lead to any infringement of the personal data of Kenyans. E wi opande manyien ma olosi e lony manyasani, jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo koni onge jakenya moro amora mibiro chun kod kawo opandeno ma okoni biro kelo yot ne jopiny e yudo chenro mag piny owacho e yor lony manyasani. We have embarked on the process of pursuing a digital identity for all Kenyans. And I want to clarify that the digital identity we are talking about is not the same thing as the Oduma number, both in terms of objective and context. Let me also clarify that when it comes to pass, we will not force any Kenyan to take a digital identity. No. The onus will be on you to decide whether or not you want to consume government services through your digital identity based on your biodata, or you want to physically visit government offices. Owalo bendo yango ni machiegni ni piny owacho dhi awayanga mbalariany machiwo tiegruok e yor mbui midendo ni Virtual University of Kenya malok tich mare dhi bedo Konza Metropolis kaka achiel kuom yore mag tego lony manyasani kaluwore kod chenro mag piny owacho. We have also managed to operationalize the Kenya National Open University, which is going to be a virtual university, the first of its kind in this country. And I'm happy again to report that tomorrow but one, the Kenya National Open University will be officially commissioned by none other than His Excellency, the President himself. And this university, ladies and gentlemen, will be domiciled at our Konza Technopolis. Each and every ward must have a digital hub. E kinde ni malek mar piny mangima oyiengore ng'irruok kod ng'eyo mag lony manyasani, jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo yango ne rowere maromo 336 oseyudo tiegruok kokalo e ajira digital kaachiel kod jitume mar nyayo thuolo mag tije kokalo e yore tudruok mag lony manyasani. George Bati, Ramogi TV. Nyokoro Ramogi Jwang, achije 41 ma itudo gi nek ma Shakahola inyalo donjnegi kod ketho mar nek ma en kaluwore kod report ma opedhi e doho kod jomin bura. Mano jalupo gae mag jomin bura mano Yamina okone kanyo ni okone doho mashanzu ni achijego ni kod tudruok gi nek mar ji ma Shakahola. Achijego pod ogeng'negi ka itimonegi nonro ka odiochieng' ma kawuono ringre 24 ne mano odiochieng' manyoro ne otimne ringre 24 bero kod jotim bero mago mag sirkal. Ringre 23 kuomgi gin mag nyithindo ka achiel nen mar ng'ama ng'ongo. Wacho ni jabero maduong' mano mar sirkal Johansen Duoro yango ni ringrego onyiso ni ji auchiel nyocha otho kaluwore kod kech. Today we managed to do a total of 24 postmortems, and among these 24 postmortems, the bulk majority of these were children who were 23, and one was an adult. The female were 10, while 8 were male. 6 of them we were unable to ascertain the gender because of decomposition. All of these bodies were decomposed, 24 of them. And then we were able to ascertain that 18 of them, 6 of them died because of starvation, while 18 we were unable to ascertain because of the level of decomposition. Nyokoro Ramogi Jwang report ne makoro kelo e giko magweche manyeno kinyi makowonero kamane nyakuom kete Ramogi TV ka Odhiambo Joseph Kombo wacho ne yawre Cleophas awinjo yo makare kan Nakuru Odongo wuod Asembo jangoma wacho kan asedonjo chon Asembo got bondo kae wan kod wachiel kachiel Yando Wycliffe wacho ni good morning Rupiny, happy new month. Oneno waka entiere Kisii erokamano ahinya. Kamachielo kanyo wantiere kod Midusa Onyango Reloaded wacho ni wuod Bondo nitiere chenro kar kawo yawre nyara Ramogi TV ler ahinya. Wuod Nyabondo wacho kanyo ni wuod Nyabondo koso wuod Nyabondo wuod Nyabondo wacho ni tarik mundiko kanyo no en mana tarik 1 mano montiere kod sani okinyi ma kawuono kete mana kar ka ote mathoth pontiere ka Benedict Adet awinjo mamit ahinya kantiere Dar es Salaam med kon wan neno ka ntiere kanyo to chenro biro ni e yo mane kamoro amora ma ntiere wakaw yo masani ka waduogo Sharon Ong'aw nyaka njero osekore kanyo kod nonro mag gazet dano no Daily Nation kod mana The Standard kikiri mawor anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwaro muke unyaka changu na kelo ni weche manyien uriti masani. Nyakwa Ramogi wachaka ni giweche matimore sa gige dongruok en gigo eko ma en hakini ok en gime miyi gi mich buch jopiny
Adier gima dhi mbele sani, driver dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Winja kik itim gima idwa timo ne nyim jogi te. Bed king'eni an ok adwa donjo e odni. Ok ibi donjo kata nikech yuvi. Dayo moro kae moti madwaro ni mondo gik maricho richo timre ngimana. Yaye Doli, were gi weche mang'eny. To bende kik item yanyo ng'ata mantie kae. Mora mora mini wacho wadu. En ang'o mitemo wacho? We anyisi wachni maler. Abiro kwalo nyathini. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshaseti hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mone nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyaban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation. Ni winjo pesa na mise chamo. Oinga yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mutani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Nyakor mga jong kamora mintiere machiegni nonro mar gazeto kiny majaber haneno ka sa bendo serengo kanyo dakika en 39 tok sa 12 gisani kora rwakini machiegni e nonro mano mar gazet okinyi kokinyi wajanono gazede ariyo mano mariwo The Standard kanyakla kod Daily Nation okinyi makawuono chieng' tich ariyo wajathoro bedo gi jafwambo marwa majakelo ni weche motenre kod ohala e TV mar Ramogi mano Edwin Okoth jarita musi ni misawa. Rainya Sharon chio nade? Achio maber mak manaim. Amba chio maber. Amba achio makare. Okinyi makawuono gazeti nika haneno ka thor weche opogore kaka jafwambo. Inyalo mana wacho ni gazeti mane manyalo usore. Apani wach mar twak en gima mako wiji ahinya koro ji dwa ng'eyo ni to ang'o gini mano timore kapok twak ochakore to ang'o gini madhi timore i twak maber neno ka wach ma omi pek ahinya e gazet mar The Standard to neno ka Nation dong'iyo weche mag somo mag universities. Aparo ni machiegni gi dhoganda ahinya en kotenre kod weche mag siasa ahinya twak e kind kweth mano mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio deche manyoro kweth mar Azimio nyakor mgajwang bende nosepedho nyinge mago mag jokanyo abich maggi ka bende Kalonzo Musyoka mano jatend duond bura mar Wiper biro bedo katelo network market kod mago kata kamano mai thor wach momi pek we wang'e na malongo nyakor mgajwang neno ka nyigi liech how Ruto Raila dialogue deal was brokered man kaluore kod romo nyakor
Nyakwaro Mgajuanga ma bende jatend piny William Ruto gi ogai mar Azimio nobedo godo e gwenge mag Kadhwadh nam chumbi. Wach ma bende jatend piny owuon noliekore japiny mane gwenge mag Kwale e odira ma bende nokalo. Odiochieng' manyoro Azimio koro ikore mar twak ka nineno kata na nyinge ma bende ne gipedho ma bende ibro telnegi kod Kalonzo Musyoka, ntiere kanyo Opiyo Wandayi, Eugene Wamalwa, Okong'o Omugeni kanyakla kod Amina Mnyazi. Edu nyaka sani warito winjo ni kweth mano mar Kenya Kwanza nyinge mage ma bende gibiro bedo ka gipedho. Nyaka sani ma bende dibed ni lieko en mano Kimani Ichung'wah, jatend jogo eko mang'eny e od bura maduong', kanyakla kod Aaron Cheriot, jatend jogo eko mang'eny e od bura mano mar Senate. Wach mar twak e kind Raila, Ruto di wach nang'o kang' ma kama biro bang' Azimio bende kwedo boke ma bende liekre no chwe kogno gi Kimani Ichung'wah. Gin bende gibiro gi dwaro mage. Apani pek mar wach ni kore kadhi neno nikech Azimio sewacho gigo magidwa ni mondo odhi okete mbele e meza ka ji twak. To bende gimedo ni ok onego geng'negi ni kik giket weche magidwa keto seche ma twak dhi nyime. Kendo giyawo ne Kenya Kwanza ni kata umbe ka un gi weche ma udwa ni ukel mondo ji otwag e wigi, to ukel akela, omiyo kik ugeng'nwa wambe. To king'iyo wachno, ng'ama nobet mager gi wachno mogik en Kimani Ichung'wah. Tera nokene namba 1 jogo madhi chung' korka Kenya Kwanza. Ahinya wach mar yawo sava gi pek mar ngima gidwaro ni weche makamago kata mana kik kete listi, to mane wach mantiere listi mar Azimio. Koro kang'e ni odhi bet mayot marom nade nikech kapo ni Kimani Ichung'wah gi chung' mosekawo kendo waseneno kokawo e wi weche ma Azimio dhi kele mesa, to en achiel kuom jogo moyier korka Kenya Kwanza. Warito mana neno ni to gidhi bet gi tur maromo nade mondo ka giwinjre, nikech ok apar ka dhano nyalo winjore ka ji te ni malo. Nyakwaro Mgajuanga wach makama omipeke iti gazeti mar 6. Kata kamano kapok wadhi ite mar 6, wang'e na wach machiel ma bende omipek weche motenore kod weche mag somo. Bende wang'e ni mbui mar KUPS odiochieng' manyoro ne japuonjre pod nono ni nindikori ne mbalariany kuonde tiegruok mopogore opogore kaka TVET, TTC bende ni kare mar ng'eyo skul ma bende oluongie. Bano bang' migawo mochung' weche mag somo odiochieng' manyoro noyango mbui mano mar KUPS. E chenro mar piny biro bedo kanyisi kaka ing'iyo kama oluongie gi kos ma bende noyier ni kanyo. Kata kamano kineno kanyo wach ma bende obipeke it gazeti mar 5 en wach ma bende wabiro bedo kwalero ni e yo makare. Kopogre mano wach machielo ma bende obiro bedo kwalidho ni nonro mar gazeti Nyakwaro Mgajuanga ite mano mar 10 bende nonro ma bende piny owacho osebedo ka timo ni ringre gwenge mag Shakahola ringre 100 bende gisani koro gundgi oseng'e mano bang' DNA tests ma bende notimne ringre ma bende noyudo kothe gwenge mag Shakahola. Nyuola mage bende koro oseyangi. Mano nitie ite mar 10 wabiro bedo kwalidhoni. Kata kamano Edwin wachaka ne gi wach momipek e ite mar 6 e kinde ma bende kori wacho twak ma bende jatend piny nobedo godo gi ogai mar Azimio Raila Odinga gi manen jatend piny machona mano mar piny Nigeria mano Obasanjo. Wach ma bende jatend piny kanolose gwenge mag Kwale nowacho ni negi chopo ogirimiti gi Azimio mar mondo mi giwe ng'anyo. Wach ma kamano de wachang'o ka bende wang'e nitiere jotelo 6 ka Nyakwaro Mgajuanga ma bende nomiyo twak ma kama otimore. 3 kuomgi nitiere Kenya Kwanza, 3 kuomgi nitiere Azimio. Edwin Standard olidho jogo ma iwacho mana kaka iwacho ni ji 3 mano otiyo matek ahinya mondo twak ma kama obedi. Iwacho ni korka Kenya Kwanza nitiere jatend migawo mar weche mag wuoth Kipchumba Murkomen, jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi, to gi majority leader kata mochung' ne kweth mar jood bura mathoth e od bura Kimani Ichung'wah. Mago jok mana ochung' korka Kenya Kwanza mondo ne ni twak ma kama ochakre. King'iyo korka Azimio, gavana machon Hassan Joho, ji osebet ka penjo ni to Joho ni kanye. Kare Joho ne tiye tok tent. Jo Suna East MP kata jaod bura ma Suna Mohamed Junet to gi Professor Makao Mutua gin jogo manotemo tiyo matek ahinya mondo ne ni to
gima chalo kaka twak makoro neno sani ni dhi chako tiyo. Nikech aneno ka ni Murkomen Ichung'wa kanyakla kod Sudi ne giromo mopondo gi jatend piny William Ruto mar mondo mi oyie rom gi ogai mar Azimio. Kata kamano ne giromo nyaka sani en twak ma bende pod dhi nyime. Mana ka nosenyisi motelo Azimio bende gisani oseketo nyinge na gisepedho diche manyoro. En mana ni gimiyo jo Kenya Kwanza thuolo mar dwe achiel. Wang'eni kauno en chieng' tarik achiel nyaka rom gajong. Wach ma kama nitiere kaendi mano e bath gazet mano mar The Standard mane ite kanyo mar abere. No kanya Azimio picks Kalonzo to lead talks with the Ruto within 30 days. Koro gimiyo gi thuolo mar ndalo 30. Wang'eni kawuono en chieng' tarik achiel giko mar dwe ni nego bed ni twak makama osenyago olemo. En mana ni koro Kenya Kwanza warito ng'iyo ni gin jotelo mage ma bende gibro yiero. Apani kaka gini medo dhi mbele Sharon, kaka jopiny medo neno ni to ng'a gini man gi kata siso mar twak nikech ibo yudo kata leo e golo jogo ma odwa ni mondo dhi e twak. Leo golo nying jomo nego bed ni dhi e twak. Leo golo weche monego bed ni tere nyim jogo matwak. Moko gin moko kuom ranyisi mabo yango ni to ei jogi ng'a gini man gi siso mar twak. Ibro no ka weche moko chako dirore bende kone gi koni manya ketho kwe. Ahinya nyaka koro Kenya Kwanza bende gibiro yie gi dwaro mar Azimio nikech dwaro mar Kenya Kwanza bende jo Azimio nosewacho ni gino giyiere godo nikech kata na onge mbeko nengo mar ngima ne onge weche mag service gi mamoko ma bende Azimio dwaro. Kendo apani Azimio go kwan mariek gi keto weche gi mbele chon. Ok ni kore ka giparo gibiro go bang'. Koro ng'eni kata ichako wuoye to weche ma ji ong'eyo sani ma ji ong'e ni dhi e twak kin ma Azimio oseketo. Kenya Kwanza bende koro wadhi rito mondo giwawinj ni to kopogore gi oboke mane Kimani Ichung'wa ogolo cha. Be nitie gimoro manyien ma gibiro go ma opogore gi mano koso to mage ma gidhi tamore. Apani mondo twak ochakre pod dhi bet gi ywaruok matin mondo giwinjre ni to ang'o mwadhi twake mokwongo to ng'a gini madhi bet e twak machalo kamano. Aya kopogore gi manya korom ga jong wadonja nene weche motenre kod tuke mano somo e ite mar abich bedo doche manyoro kaka nasenyisi ni migawo mochung' weche mag somo bende noseyango mbui mano mar KUPS kama bende japuonjre ma bende notimo penj higa mokalo higa mar 2022 koro in kare mar ng'eyo ni kos mane mbalariany na kar tiegruok mane ma bende ibro bedo kitime courses makabane. Koro yangore e dwe na maromo jopuonjre 9,000 noyiero mar mondo mi gidhi som e mbalariany mago maga ji giwegi kopogore kod mago maga piny owacho. Jo TVET bende naneno jopuonjre ma bende dwaro riwore kod TVET bende odhuro kipimo kod mago ma dwaro riwore gi mbalariany kata bende ne giyudo max moro motero gi mbalariany. Gima kelo buoga ahinya kanyo Sharon bende ni jopuonjre maromo 585 394 machiegni en atamalo 65 mag jogo manotimo penj ne ok onyiso dwaro moro amora mar somo e mbalariany kata kwayo mondo migi kos moro amora. Apani ma be biro kaluwore ni nyocha nitie lokruok e kaka imiyo josomo omenda kata kony mar somo. Koro nyalo bet ni moko noneno ni ok gibi yudo kata konyno nikech ing'e ni somo e mbalariany en ga gima thoth joma dhi somo e mbalariany en joma ikonyo gi omenda mag piny owacho. Koro kanyoch nitiere lokruok tapani moko neno ka gino gidhi yudo nikech gineno ni omenda mar HELB ni koko chiwnegi ok ginyal chwalo somgi yo makare nikech piny owacho koro dwaro chiwo omenda mar HELB e categories 4 mag chan. Kin gi chan ahinya, chan ma moderate kamano. Koro akeni magi categories mag to gibro fwenyo nade. Ng'eni mano bende wach moro kendo nikech ibo fwenyo nade ni an gi chan ma samoro an manego bed ni miyo omenda ma kamano to edwi ni tuono. Gima kamano en okang' ma onego bed ni timore ka ing'eyo households kata udi ka udi ni ng'ane odak kanye to odak e ot machalo nade ma be piny owacho ok nyal bedo gote nikech anya paro chon kane imiyo ji omenda ni bende ne jomoko ne hinyore nikech inya wach ni dongi ni Moroni Moroni dongi pidhe ni mago joma nigi pesa manyiso ni wuon wen japur un japur mane kaka nikete kia kericho ipidhe chai manyiso ni un joma nigi pesa in ok dhi mi ami mi hero nitere gi mchele kanyo nitie mchele kanyo koro un joma nigi pesa kara hero kanyo kata odu no dhi ngaji kata mana kata pesa mad omiyo apa ni piny owacho ne pok okawo kwan to ging'eyo ni ng'ama odak kanye mondo koket chan ma giwacho ni chan ahinya chan matin ama in gi omenda marom nade. Omiyo mai koro neno kowito ji
ji mathoth mane beni na ruore kata mna gimbalariany kata kamanya kwa rumge jwang wach makamana bro bedo kadonjo gode twake chenro mano maru piny chakre sa chiela mano maru kinye edwin mana kodhi mapiyo iti gazet mar ang'wen odiochieng' manyoro nitiere wach mabende noliek embui ntiere kaka anyuola mar Kenyatta wang'eni mane en jatend piny Kenya machon mane Uhuru Kenyatta bende noromo kod jochung weche mopogore opogore ute mag fwambo kata kamano nolieko ni koko wache ni kora lal nolieko ni en kanyakla kod familia mare gibiro bedo ka gidhi vacation giywe matin kata kamano odiochieng' manyoro ka nitiere kata mne mbui mapacho kanyakwa rumge jwang koro travel documents kaka nego bedni giwuotho familia mare jok manego bedni no travel kata no wuotho godo no lieko odiochieng' manyoro e mbui wach mabende osekelo pogruok mar paro mopogore opogore kata bed ni ma ok en state sponsored ma en owuon omenda mabende ochiwo gi pesane nang'o mene okang' makama koro ilieko ni koro kaluwore koda milome makamano jok mabende Uhuru Kenyatta nyuola mare mabende nego bedni no wuotho godo no lieko odiochieng' manyoro nyinge 16 chakre odiochieng' makiny nego bedni gitimo wuodhe magi to wach makamano oseket nyaka mbui en gima be jatend piny Kenya machon noselieko ni onego bed nodhi e yweyo ma osebet ka orito dhi koro notemo wacho ni kik ubi wach na ringo kata na lal to kata kamano gima rach ka en ni mondo gol gima chalo kamane mbui kwanza documents magi ID number nying ok en gima ber kata matin nikech mano en keto e lela gik moko nego bed ni keto e lela ahinya nyato mar jatelo machon omiyo apani magi gin gik ma timbe mapok wawuokie tahinya kar private ka nikech no ken moro mar state sponsored mani koro odhi gi osuru mar jopiny ma omenda mare mogolo mani ofuku wach mabende naneno ka Pauline Njoroge e mbui mar Twitter bende nowacho ni ka koro dibed ni nyalo yange nikech travel documents ing'eni en kotenre kod wuodhe kapo nono ni migawo mano yango no nyalo yango giyange nyaka mag jotend migepe jogoro mongirore nyaka mar jatend piny katimo limbe jopiny bende ong'e ni owuotho gi jomage to dhi kanyo ahinya nyato nikech gitiyo gi omenda wa to margi marach mogik nikech gito ibiro yudo kata ka ng'ato ting'o nyaka jatedo moko ting'o joma dhi loso negi yie wigi margi apani rach mogik ma kapani kinyalo gol to ji dhi adhiya ng'anyo kendo ni to kare omenda wa itiyogo marach manade omiyo apani ma tim ma pod onego bed ni wan kaka jo Kenya wawuokie mondo wabed ni wan wene jomoko luor margi ahinya to jotelo ma osedhi e rutaya ma be ok dhi tiyo gi pesani gito koro kigolo nyingi keto oko kamano ero to wang'eyo ni nitiere ji e piny owacho mawuok ga nyaka gi jok makwano nigo ka gidhigo kendo ichulo gi omenda ma wan jochulo osuru ema golo wach makamano neno ka jopiny oseo okang' mager ka bende giwacho ni ok chiw ne jatend piny Kenya machon luoro makare koko mano kopogore gi mano ite mar ang'wen maloka mane ite mar ang'wen kanya koromge jwang bende owalo naneno kanyo koloso ahinya wang'eni odiera mokalo Edwin na nitiere chudhe mago mag mbui mabende nomonjo mano potola mano mar piny owacho nyaka sani koro walo mabende jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok e pacho kaendi wacho ni piny owacho oseyango omenda maromo siling bilion 80 mabende ibiro bed kikelo godo dongruok ahinya sekta mochung' ne weche mago mag tudruok okang' ma kamaendi biro kata bed ni chudhe nomonjo mbui owalo to mako chung' mare motegno ni onge data kata mana wach moro amora mabende nokwale mbui makamano yie to yie ni nitiere kaka jomoko notemo kata yiengo mbui mag machiwo gik ma piny owacho konyogo jopiny kata e-citizen mabe mano to notimore kuom thuolo madhi mana ndalo 4 ndalo 5 omiyo wacho ni nitie kaka ne giyienge to nok gikawo gimoro amora kata nok giketho gimoro amora gima nayudo ka ne oliek kanyo maduong' en ni oselos kuonde ma nitiere gi mbui kata hotspots e gwenge mathoth ahinya kene gin 20,000 koso ne gin 2,000 kata gwenge mago makaluna neno dera ni bende nodhi tero wifi hotspots moko e chiro mane gima koro nyaka wang'e maber ni to gigi be gitiyo to jopiny tiyo kodgi nang'o wifi mane chiro kamoro jo chiro gi be tiyo kode kata mana tiyo kata mana kotiyo to how safe are they nikech bende ing'iyo kata mana arita makare kidonje hotspot makamano nikech en nono kanyo bende machudhe jakwal information kata mana weche motudore kod tudruok warito neno ni to ei siling bilion 80
bende biro konyowa e timo ohala ahinya to ma itimo e yor mbui. Nikech bilion 80 kore lach donge. En omenda maduong'. Kopogore gi mano, ite mar 10 ng'ene na weche motenore kod nek mago mag Shakahola, kama nyaka gi sani ringre madirom 100 bende nosetimnegi bero mano mar ng'iyo gunda dhano ahinya mag wedegi. Koro ringre 100 mag gwenge mag Shakahola bende anyuola margi bende koro nosefweny bang' ka nosetim gundgi, mano DNA margi. Mano kotenre kod ringre maromo 266 ma bende notimnegi bero. Ang'eni weche mag Shakahola gi bende gin weche machiegni kod chuny oganda nikech kaluwore kod nek makoch ma bende notimre gwenge bakono. En gima lit nikech mondo osegol ringre 425 mamsani ni Malindi kar kano ringre mag joma osenindo. Mondo kaw DNA kuom ji 266 ok en gima yot. Aparo ni jogi osebet ka dhi e lit mang'eny nikech moko nitie joma ei ji 266 oseyud ji 100. Maso nitie ji 166 mokaw DNA gi to gikia kata gima timore, pok gineno gima DNA gi ogolo. Omiyo koro nitie ng'ama olalo jaherane, nitie ng'ama olalo wat osedhi kuno. Ndalo gi be ng'eny chakre ne Shakahola ni chakre ok en ndalo matin. Taparo ne en puoch gi pak ni jobero ma bende timo okenge kata mana chenro ma kamane gwenge mag kadwadh nam chumbi nikech baro ringre ka nyaka sani bende ringre ma bende yudo condition kata mana chal margi bok ber ahinya nikech yudo ka ringre bende oseto. Kar mi yud gund ng'ato ok nyaka kata mana ng'e ni ma en ng'a nikech moko kuomgi bende yango kata mana ni en ng'a ma miyo ng'at ma wuoro nyalo bedo matek donge. Kata kamano en gima yot. En wach ma bende pod dhi nyime e gwenge mago mag kadwadh nam chumbi. Ite mar 11 en weche motenore kod thieth. Nyaka sani bende nyakwaram ga jwangi beda kicha nikech nitiere muoch mano mar tuo mar nyaldiema mano kolera e kaunti ma Nairobi kod kaunti mano ma Mandera. Ka koro nyaka gi sani bende wang'e ni piny owacho kokalo migawo mochung' weche mag thieth chakre chieng' tich ang'wen mano mar jumane gibiro bedo ka gichiwo chanjo mano mag tuo mar nyaldiema. To muoch mar tuo mar nyaldiema en muoch moro makoch nikech tuo mar nyaldiema ni iwacho ni jalandre piyo matamre gi nono. Edwin sani koro beda kicha nikech en Nairobi ka to Nairobi ka mwachunje. Nairobi ka mwachunje to seche mabe neno ka piny beto tuo sani ni pi be chendo to kame koro iyudo ka joma uso pi ma samoro ok ler ahinya to be neno ka nyithindo ema nigi midhiero ni ahinya Nairobi. Tiende ni nyithindo mantie skul be koro nyaka ng'eni to skunde to oketo ler machalo nade nikech wang'e ni nitie seche ma cho rach to nyithindo ndi wuotho kuonde maricho ama gimulo gik mochido. Hapa ni koro nyaka waket rameny e sikunde ahinya to kaka gingeng'o tuoche kaka mar kolera. Nyakwane ni nyithindo logo makare tok mana logo gi pi nikech wacho ni pi bende ok kony. Kilogo gi sabun gi pi ok inyalo kedo kod tuoche maket kod magi. Wacho ni e kind thuolo mar ndalo 10 mosekalo kaunti mano ma Nairobi osechiwo buche mago mag cases 10 mago mag nyaldiema. Kaunti ma Mandera nitiere kod cases 8. Bende wang'e ni higa mokalo e dwe mar 10 bende nyaldiema nomuoche counties mopogore opogore. Neno gwenge mag Kaluo bende nyaldiema nokelonwa midhiero nikech naneno kanyo higa mokalo kaunti kaka ma Homa Bay nitiere gi kwan mano mar 335. Kaunti ma Siaya nitiere gi kwan mar 162 ka kaunti ma Kisumu nitiere kod kwan mag buche 56. Lakini mabende koro nitiere muoch manyien mano mar nyaldiema. Nyakwaram ga jwang' neni ibedo motang' ilogo olemo kapok ichamo alode kapok itedo neni oluokgi e yo makare. Edwin nikech saa dhi mapiyo adwaro mar wach moro naneno ka e ite mar 12 ing'eni chon kani winjo ni ng'ato japuonj wach moro malich wacho ni kata ambe kadongo adwaro bedo japuonj. En mana ni sani nonro ma bende timo nyithindo kata mana jopuonjre ma bende dwaro timo courses mag puonj chal ka gima dok chien. Ang'o mok timre? Hapa ni luor kata nyadhi mana japuonj nigo osedok piny mano mokwongo. To mar ariyo bende ji ng'iyo ni to omenda ni kor mane. Samoro chudo bende ok ber ahinya ne jopuonje nikech jopuonje gin joma tiyo tich matek to ka koro bedo ni ok chulgi maber ahinya to mane momiyo samoro ji ok dwa bedo jopuonje. Tan gima ber na Sharon gi wachna en ni ok wabi yudo jopuonje ma bandia nikech nitiere seche mane ji dhi ma bandia nikech nitiere seche mane ji dhi adhiya nikech ji dwa dhi puonjo. Puonjo ok en gima idhi adhiya, en gima
en luong makende. Ochalo bedo padri. Ok inyal ka kila ng'ato wuok ka ji te dwa bedo padri, wabo bedo gi padri ma miyowa wich to kine ka midhiero nyalo bedo kinde thuolo mabiro kata mana ne nyithindwa nikech kwan mag jopuonje bedo dok chien. Kwan mag jopuonje dok chien, to be kwan mag jopuonje mapok ondiki be pod ng'eny. Manyiso ni magi be gin gik moko mapok ong'e maber nikech ka adwa dhi somo to awinjo ni sani kwan ma igolo en ni jopuonje marom kata 100,000 300 mae kuma ae pok ondiki. Anto kora dhi somo tijno nyaka ibed gi to nikech kinde ka kinde neno kata mana ka duonde mochung' ne jopuonje pacho kaendi bende kedo mar mondo mi jopuonje omeda osara. Kwa kamano piny kaendi bende naneno wach moro machielo ahinya ahinya ne jodongo mantiere kod ng'ol mopogore opogore. Piny owacho osechiwo omenda moro kama kore lach siling bilion 2 ma bende biro bedo ka konyo chenro mano mar Inua Jamii ne jodongo ma bende nitiere kod ng'ol mopogore opogore. Edwin, ang'eni weche motenre kod mag ohala, weche motenre kod tuke bende nitiere gazeti mar The Standard nyakor Mgajwang' koni do thuolo waninyiewo nikech aneno ka sa achiel oseromo ka waledha ne gazeti mar Daily Nation mapiyo piyo mana thoro weche momi pek. E gazeti mar Daily Nation nyakor Mgajwang' ang'eno kwan wakil ni godo achiel kachiel kaluwore gi sama bende oseringo en mana ni wach momi pek en kaluwore kod ondike gi dhulich kanyo ni fees shock for varsity students magi omenda ma bende dibed ni koro buogo jopuonjre ma bende biro bedo karuwore gi mbalariany mopogore opogore nikech nitiere lokruoge mopogore Edwin ahinya ahinya kotenre kaka omenda mar HELB biro bed ka ichiwo bende lokruok moro ma bende neno luwore gi course kiyiero ni dwaro timo medicine omenda mare ok bichalo gi jama dwa timo journalism, omenda mare ok bichalo ka joma dwa timo nonro mopogore opogore. Koro kos ka kos biro bedo kod omenda mare. Ma e shock ma koro rito jopuonjre mag mbalariany. En yo ma ichiwo go omenda ne jogo madhi e mbalariany mabe apani mokelo ne ji ng'ikruok mar kawo kata manyo kaka ginyalo somo e mbalariany nikech ka ing'i nitiere ng'ama nigi nitiere chan ahinya, nitiere chan matin mondo obed ni nitie ng'ama inyalo mana mi atamalo 38 mar scholarship kasto atamalo 55 en loan kata gowi mibro chulo kasto siling atamalo 7 en omenda mawuok kuom janyuol. Apani mano tie kaka dhi meyo joma thoth oko ma ok nyal dhi somo to mano bende apani bedo ni piny omiyo keto mahino e somo mar primary gi secondary onego bed ni koro iweyi kisechopo kama koro onego bed ni ichako yude tiegruok mar mondo imbi kel kaka inyalo konyo gero chumi. Ichalo ng'ama oyoro gi ng'ato aora to kichiegni chopo loka kucho tiweye dong piyo dhi kode koro okikonye kata matin. Kata kamano nyakor Mgajwang' koni nyo Daily Nation bende ochiw categories 4 mago mag nyithindo modak kod chan ma bende piny owacho chano chiwo negi omenda. Aneno kanyo nitiere vulnerable, nitiere extremely needy kanyakla kod less needy. Ngini scholarship, omenda mag hola mano loan kanyakla kod household, omenda ma bende ginyalo tiyo go e udi. Omegi machalo nade kopogore gi mano nikech nomulo mana weche momi pek e gazet mar Daily Nation malo kanyo bende aneno tipo mano mar Ichungwa kanyakla kod Kalonzo diche manyoro wang'e ni kweth mar Azimio bende nosepedho nying joga gi 5 ma bende giwacho ni biro bedo karuwore kod twak gi kweth mar Kenya Kwanza wach ma bende nwasekelo ni gazet mano mar The Standard. Kopogore gi mano gi weche motenre kod thieth puoch gi pak ne lakteche 4 mawuok e osiptal maduong' mano mar Kenyatta diche manyoro ne gitimo biero moro nitiere miyo moro ma bende osebedo ga chiedh nade komako ich to chal ka gima iye wuok nyithindo 2 oselalo koro nyathine ma bende koro nomako mar 3 iwacho ni lakteche 4 mago mag Kenyatta notimo surgery moro nikech miyo makama ojabedo gi chiedh nade motenre kod remo nyithinde bende ojabedo ga chiedh nade maket kod mano koro nitiere procedure ma bende notimne nyathine ma pok onyuol mantiere ich puoch gi pak ma bende odiche manyoro naneno ka ji gogodo kongole ni lakteche go en puoch gi pak ahinya nikech Kenyatta ahinya wasebet kwa golo ne ripode mok be ahinya miyo koro en mora ahinya ni gimbe kare gitimo gimoro makonyo ngima en mora ahinya ite maraboro kanyo bende biro ng'iyo jotend migepe mopogore opogore pacho kaendi kaka gisebedo ka gitiyo nation ondika ni Tower of Babel dibed ni rogue or ignorant ministers red carded aneno kanyo ka gichiwo pich jatend migao mochung' weche mag thieth e pacho kaendi Susan Nakumicha e odira ni naneno OCS Makitale kowacho ni mimi nimesema aondolewe kazini
to en owuon en nyathi obila. En nyathi obila. Baba gi mama gi duto gin obila. Wan mana wach mapok ang'eyo. Kendo en ema nowacho kanidayo dhoge mondo oyud tich moyudono. Koro apani embo ng'e obila idaro ga tok dar gi e yo mano dwa daro go. Jopiny napenjo ni jatend migao mochung' ne thieth koso jatend migao mochung' ne weche mag arita ema nego bed ni riembo CS. To bende iriembe mana gi achaya kamano ka jopiny ni winjo. To kende. Kata mana ka ng'ato nane gi ketho. Jalup jatend piny Kenya be nyocha wacho ni ok gibi duoko ne Azimio jorita magi. Kendo gwacho ni dweche adek. Wacho ni wamiu dweche adek kama. Apani tend Kenya kwanza ni pod warito neno ni to opange nang'o. Kako pange po nono ni ntiyo gagoko kata oyo wach makamano nitiere ite maraboro. Edwin kwati gazet wach mabende nomora e ite maradek. Nitiere nyadendi moro kanya kwa Ramogi Jwang. Neni geno mara ni nyalo neno wang'e. Nyadendi ni nyinge Marieta Kazungu nitiere gi higni 18 osomo e skund sekondar mong'ere kaka Kilifi St. Thomas Girls Secondary. Ing'ene en achiel kuom jopuonjre mabende oyier e pinje mag Afrika. E laro mich mano makore lach siling milion 14. Marieta ni osebedo jaloch e international debating competitions kendo oseyudo mich mag science mathoth. Koro puoch gi pak ne japuonjre makama. Iwacho ni countries kata mana pinje 122 biro bedo kariwore tuke makamagi. Applicants na gin 3,851. Kata kamano Marieta Kazungu en achiel kuom jopuonjre 10 mabende biro bedo kadhi e nyasi makamano mano mar yudo mich. Ponono no biro yude kata oyo wanwa kwa ne hawi maber nikech moa en okang' maber mabende osegoyo. Dong Edwin. En nyathi en gi mich mar somo weche mag science. Omiyo apani ma en achiel kuom thuolo monya yudo nikech mabe en komiye mich machalo kamato kata somo kapar ka brotame. 14,000,000 kata mana nodwar somo nyaka kanye oburo mana somo yo makare. Kata kamano kwa loro chenro makama ntiere lit ahinya ne fraternity mano mar fwambo. Odiochieng' manyoro ntiere jafwambo mong'ere kaka Tony Hillary mabende notho mage gwenge maga mane county hospital mong'ere kaka Kimilili mantiere gwenge mag Imbo mano mar piny Kenya. Nen photographer kata mana jago picha machon mano e od fwambo mano mar Nation. Jofwambo pod yuage nyaka gi sani wach mabende nobiro gi buok mathoth notho kod thung' mano tu marasma. Tony en jago picha ma tek ahinya kendo en ng'ama tiyo go kuom thuolo malach. Omiyo an achiel kuom jogo ma timo mos ne familia mare. Kok mano Edwin adango tik nonro mar gazet wachni mogik. Wachna mogik Sharon en ni warito neno kaka twak dhi kelo kwe mondo ohala odhi nyime nikech koko kaka sing'isi ndalo mang'eny ni pesa oluoro koko. Kapani koko manyoch ntiere nyocho wewa kamarach. Koro warito neno ni to ere kaka kwe mantiere nyalo kelonwa dongruok ahinya te weche mag ohala gi ochumi mar Kenya. Ineno ka report manyowuok en ni teko pek mar ngima osechako dok piny matin nikech cham wuok e puothe. Kitungu ma pod chenda ahinya neno ka nengo mar kitungu medra ahinya to wageno ni jogo magolo cham e puothe bende timo matek mondo kik wakethgi. Mondo eka wawe bet gi pek mar ngima mabiro ka ngaji ntie. Mono ne nonro mar duol mane? Mar duol mochung'ne golo kwan e lo piny owacho KNBS. Giwacho ni sani wane atamalo 7.3. Nyocha wasekalo nyaka atamalo 9 wachiegni mana ga 10. To koro sani apani nikech pek man ngima dok piny ka cham wuok e puothe oganda pod yudo mana siem kowuok kuom jotelo to gi wan be wan kaka jofwambo nyaka wang'is jopur ni oduma ma kore uso gi siling 50 to bang'e wawaro gi siling 200 timno nyaka wawerego. Tim mabende aneno ka jotendwa bende osebedo ka kwedo e yo matek miwuoro. Kaka mana Edwin agoni erokamano kuom biero e nonro mar gazet. Nyaka Ramogi Jwang kanyo bende makilo e giko mar nonro mar gazet. Odiochieng' ma kawuono kimulo Daily Nation opek nikech waneno ka nitiere weche motenore kod lendo iye ka. DN2 nitiere ka bende aneno sponsored advert mago mag piny owacho ni counties mopogore opogore koro nyiewo mar mondo mi isom. Kaka mano onere nikech aneno ka dakika 8 tok saa achiel nego bende adonjo gi twak mokwongo e chenro mar piny. Koro warengane sekta mano mar weche mag somo ahinya kotenore kod KUPS. Odiochieng' manyoro bende nagisepedha yanga kaka japuonjre ma bende nondikore mbalariany kata mana TVET nyalo ng'e ni oluonge kanye. Mane paro ma bende wadonjo godo antiere ka gi jolony e weche mag somo. Kik dhi mabor.
Nyakwara Mugajwanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore Nyakwara Mugajwanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Mugajwang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf gi jothumbe Nyakwara Mugajwanga kumora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Kicha beach Nyakwara Mugajwanga sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend wokich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka saa pagario warom. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Dualo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo
itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakoromga jonka mura mintiera neno kanyo ka dakika ena paga uchiel tok saa 1 mar okinyi gisani koro donje twak e chendo mar okinyi makawuono biro bedo kwa menyo weche motenre kod somo ahinya dwaro makamano biro bang' odiochieng' manyoro wang'eni bad migao mochung'ne weche mag somo e pacho kaindi mano mar KUPS kata kiero Kenya Universities and Colleges Central Placement. Odiochieng' manyoro bende koro noyango jopuonjre mabende nondikre buogi mabende biro bedo kadhi e kuonde tiegruok mopogore opogore. Wang'eni jopuonjre mabende noyudo C+ and above mago jopuonjre mabende nego bende riwore gi mbalariany mopogore opogore nen kwan mar 870 561. En mana ni thoth jopuonjre makamagi Nyakoromga Jwang' moko kuomgi mabende nowinjore ni riwore gi mbalariany mopogore opogore nokochwalo andika margi e bad migao mar sirkal. Mano tiende nang'o? Koro Nyakoromga Jwang' kik ibed gi to nikech sani adwaro nyisi kaka chal mar wach nitiere. Mana ko nyalo nyiewo graphics mamoko mar mondo mi ng'e chal mar wach. Ineno kanyo jopuonjre mane oyudo duoko mana kana senyisi mane oyudo C+ and above gina 870 561. Mane nyalo yudo thuolo mag mbalariany ineno kanyo 173 244. Mane nyayudo mabende noyudo tiegruok e tije mag lwedo karamna TVETs gina 697 317. Kopogre gi mano kaluwore kod ripod KUPS odiochieng' manyoro bende waneno kanyo kar tiego jopuonjre mabende noyudo thuolo e kuonde tiegruok gin 285 167. Jopuonjre mabende dhi e mbalariany gi sani ineno kanyo ka en 140 Jopuonjre ma dhi tiegruok mago mag tije lwedo 145 Magi duto aliekoni mar mondo mi ing'e thor wach mabende wadwaro lose. Kopogre gi mano bende Nyakoromga Jwang' jopuonjre mayudo thuolo e kuonde tiegruok bende neno kanyo ka bende wasenyisi mano ko nyalo yudo graphics machielo. Jogo eko mabende noyudo grade mar mbalariany to dhi somo tije lwedo mago jopuonjre mabende noyudo C+ and above manego bende riwore gi universities. Kata kamano ne giwacho dok gidwa dhi e mbalariany to gidwaro mana riwore gi TVETs tije lwedo gin 9,673. Kopogre gi mano bende Nyakoromga Jwang' bende ntiere nonro machielo mabende notim kanyo gi KUPS. Bende giwacho ni jopuonjre momi mbalariany mago mag piny owacho mago madhi public universities gin 1,485. Jopuonjre momi mbalariany mago mag ji giwegi kata kiero gi dho ngere private universities 9,622. Jopuonjre kata mna jopuonje matimo diploma mar sekondar nyaka sani ineno kwan en 560. Jopuonje momi kar tiegruok tije mag lwedo 144 gi 500.
nitiere wach ma bende nwa dike gazeti kanyo ni dibed ni kwan mag jopuonjre ma bende dwaro timo courses mag puonj bende dok chien. Wach ma kamano nitiere gi jolony mag somo biro bedo kanyisowa. Kapod odhi gi nonro ma kamano ma bende wachiegni tieko, jopuonjre mag mbalariany ma ochan sir. Wang'e ni jopuonjre mag mbalariany e kinde mosekalo osebed kichwonegi omenda mar HELB. Nyaka gi sani piny owacho nowacho mana ni jopuonjre modak gi chan tibiro bed kimiyogi categories 4. Nitiere vulnerable, extremely needy gi less needy. Ineno kanyo ka en 45,000. Jopuonjre mag tije lwedo ma ochan sir ineno kanyo ka en kwan mar 42,000. Ma bende kiriwo kwan mar 45,000 gi 42,000 mi kwan mano mar 82,000. Bende nyakwara mga jongo kopogre gi mano, bende wane anena nonro machiel mana KUPS otimo odiochieng' manyoro, ma koro nonro mar gi mogik. Gisa nyakwara mga jongo bende ang'eni moko kuomu bende penjore ni to kare inyalo yaw portal nade mar mondo mi nyathini ong'e kamoluonge. Ineno kanyo portal, idonjo www.hef.co.ke mar mondo mi ne kama nyathini oluonge, skul ma bende oluonge. Kopogore gi mbui, bende kintiere gi simbi mano mar ong'we yamo nyakwara mga jwang'. Bende ikawo simbi mar ong'we yamo, idhi e message kacha, index number mano mar nyathini, kichako gi KCSE year, kanotimo penj higa mokalo, ichako ni 2022, tinde kwa index number ne, kikiket space mora mora, kikiket hash mora mora. Tiore namba mar 20842. Agini chakro diche manyoro portal makamano seyaw, koro jopuonjre mamoko bende oseng'e kama bende oluonga gie. Paro mane ma intiere godo school. Course mane dwaro be moluongie isomnwa paro makamana. Nitiere gi kai gi jolony weche mag somo nyakwara mga jwang' ma bende gin wenda ahinya e wang'i kinja hera mano mar piny kod mano mar mbaka oromo. Kiny makawuono achaka nena gi nyadende mobede batha, antiere ka gi Morino Kal jalony weche mag somo. Morino roki ni misawa mosoganda. Aduoko erokamano mokwongo ni Nyasaye kuom ruonwa piny makawuono. To bende amoso nyikwa Ramogi. Anyiso gi gani ahero gi malich. To wago erokamano bende ni Radio Ramogi nikech uluongo wa to wakonyore paro goganda. Koro aduoko erokamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Morino Kal nyakwara mga jwang' bende antiere ka gi Boaz Waruku ma bende en jalony weche mag somo. Boaz aroki ni machiegni. Erokamano Sharon, and ambe go erokamano Nyasaye nikech odiochieng' ma kawuono na special day kendo wachako dwe manyien. To kawuono onagi to gi jogo duto mawinjo dhok mar luoni. Pani wan maber kik wabed gi to mang'eny ahinya. To mbaka ma koro wadwa keto kaendi ni bende chike uro itu nikech apani en mbaka mamit kendo en mbaka mabiro gero piny. En mbaka mabende biro konyo oganda. Kwa kamano nikech odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 1, bende ayawni machiegni happy new month. Donge ber kon gi odiochieng' ma kawuono nikech joma thoth na gombo neno to konene. Kwa kamano chaka gi weche motenre kod somo. Boaz Waruku kaka jalony weche mag somo. King'iyo nonro mar KUPS, jopuonjre mathoth C+ and above den mana 800 gi wiye. Mabende koro dhi riwore gi mbalariany. Moko kuomgi gineno mana ni we wadhi watim tij lwedo TVET, kik wadhi mbalariany watiek higni 4. Pachi kotende kod mano. Erokamano, mokwongo hongera kata koro watimo puoch gi pak ne jogo moyudo nafasi mondo mi odhi e mbalariany. Kata jogo moyudo nafasi be mondo mi odhi e TVET nikech wang'eyo ni kuonde duto mag yudo mar training no ber. Ing'eni opogore gi ng'ama osike yot ma ok odhi kamoro nikech odhi yudo skills, odhi yudo knowledge kendo odhi yudo kako nyalo konyore mbele. To kaka kidienje categories mane neno ka Sharon mane iseketo ne oganda mondo mi one screen kanyo no. An kuma adwa chako godo en adwa na buok ni nitiere yawa mapok wang'eyo ni to gin kanye. Kech I come from a background penjo ni leaving no one behind. Yawa mamoko gi pod ni kanye. To yawa mamoko gi ineno ka tiengi kata mana mano qualify. In fact, kane mashogu woyo. To yudo ka ni mu qualify C+ and above over 23,000. 800. Mabene no timo penj 23,000 dier. Yeah, 23,000. Mago C+ and above maok oyudo, maok apply.
an mage mana chaka kuonga ng'iyo ni to gin kanye nikech gin they are not accounted for. Tigin ya kwangi ni nango momeni nok gi apply. Ka? Nango me nok gindikore courses makama. Ok gin ok gi apply, ok gineno kamora mora. Gin onge kaminyalo yudgie. To results margi to nyiso ni gi qualify. Koro kama dwa duoko chien mondo mi awachi ni nitiere kaka programs moko samoro itimo to wega ji chien. Nikech ji duto kata bed mane wacho ni wan wasechopo e digital world ni simu mag ong'we yamo gi to gi kata laptop gik makamago minyalo yudo kata ni nyalo dhi e cyber ok ji duto nigi thuolo mondo mi gichop kanyo. Koro miyo gimiluongo ni proper outreach manyalo ng'iyo ni to yawa gini kanye nikech an gi buok ka yawa kategori maduong' kamano pod nitiere oko. Koro apani a proper outreach moro nengo bende wayudo ni to gin kanye mondo mi wakonygi. Ibiro yudo ka many years bang'e ng'ato biro yudo ka wuok ni an pod arito kaka nyalo konyora to nayudo A-, nayudo C+. Nitiere ndalo moko ma jo mana fwambo gi keyo kaka un ka Sharon. Nodhi yudo nyathi moro mane yudo A- ka en ogo kido to kidi. Nikech en onge ng'amo wuoyo be onge ng'amo konye en kaka notimo penj bodhi dala koseyudo results neno en oweni gik moko ibikele kamano. To mane momene odo ni walose nikech okinyi ma kawuono mana kana senyis na kwa Ramogi Jwang ni piny owacho bedo ka chiwo negi sponsorship kaka ni miyo jopuonjre mamoko. Nikech kaluwore gi nonro mar KUPS iwacho ni moheo 200,000 jopuonjre ma 200,000 ok bi yudo sir mano mar heo. Nawacho ni college mano mbalariany jopuonjre madirom 55,000 mano 95,000 ema biro yudo sir kuwuok e HELB. TVETs gibiro bedo ka gisiro jopuonjre 92,000. Murino kaka jalonyo weche mag somo kaka janyuol. Wach ma kama ema dibed ni momeni jopuonjre mamoko samoro nok ondikore, samoro moko bende ok bi yudo somo yo makare. Ok apar kamano gimomiyo ne jopuonje gi ok ondikore. Adwa paro ni maybe matin kabisa ema ne ong'eyo ni samoro pache ok ne dwa dhi university. To ng'eny gi ting'e ni technology ni en gima pod watemo mondo mi warwake kindwa. To ing'eyo kaka Kenya en, wantiere gi gwenge moko adiera ma somo jok manyalo konyo nyithindo gi e weche mag technology mondo mi giyud kata kaka ne gitimo applications gi ne onge. Koro yudo ka nyathi otin to odwaro kony to kony no ero ok en kony mabiro biro ne e samo nego bedni obire nikech ing'e ni KUPS bende gin gi time gi magi yawe ga portals. To iyudo ka seche go eko samoro nyathi e gweng' kuchocho gigi gin gik ma pod ok gilony godo. To iyudo ka ing'eyo ni nitiere gwenge moko ma mondo mi ichop kata mane center minyalo konyi e cyber bedo ni nitiere mayot. To nitiere kuonde moko ma kata mano hospital kende iwinjo ka pod iywago mama dwaro nyuol to konya chopo hospital. Koro how about kama no dwa dhiye mondo mi okonye mondo tim gige gi online. Koro anto parona mang'eny ahinya en ni onge nyathi manyalo somo ma yud C+ monego beno dhi go di university kata dhi go di courses mag TVETs gieki to end up ni oko apply ni no amua tu. Ka nitiere to gin mana achiel ariyo moko. But ng'enyne en iluongo nang'oa bedo machiegni gi mbui kata bedo gi lony. Nokoso ng'eyo ni nego bed ni gidonjo e KUPS, nego bed ni gi apply courses. Ing'eni samoro nyalo ga bedo, samoro kaka janyuol ne kia ni KUPS oseyawo portal margi mar application. To bende king'iyo kata mana TV mar Ramogi, aparo ni wach ma kama bende nwatwakie gi Daktari Oluoch, mano director mar KUPS. E chenro ma bende nagiyawo kinde thuolo manego bed ni nagindikore. Kata kamano wach machielo manego bed ni walose. Kwan mag jopuonjre mathoth wacho ni gin gidwaro dhi e TVET kata bed ni gin qualify mar dhi mbalariany. Dibedi mano timore nang'o Boaz? Sharon, nitie weche mang'eny ma miyo giko nyalo timore. Kaka kawuono in gi an to gi kata joma nitie education stakeholders oko kacha. Clarity kata mar ng'iyo ni to jowagi magidhi e tiegruok ni chudo kata ilu financing fee kwa wacho ni fees hapa ni ji ong'eyo te. Wach mar fees ni en nang'o. Iyudo ka jomoko samoro obedo nikech onyisgi ni sani kaluwore gi course miyiero pesa midhi chulo kanyo
dhi bedo machal kama nikech KUPS kidhie portal tibro yudo ka ginyisi ni kidwaro dhi timo engineering ni, kidwaro dhi timo education ni, kidwaro dhi timo tiegruok moro amora nigi costing margi. Koro samoro diponi mano bendo buogo ji nikech apani nitie mbaka moro bendo wagoyo kowacho ni seche miketo ni nitie courses ma ing'eni nitie courses ma ji okaw ni nigi ndhadhu zaidi kaka mar chuoji sandan mano medicine waluonge kama kosiluonge nago to weche mag thieth weche mag thieth weche mag engineering to weche mag okil kamaloka weche mag technology IT ibiro yudo kaka sani oketgi ni gin gi nengo mamalo. Koro samoro nyathini oseneno kose struggle mondo mi otim kata KCSE ni osebedo ka en a serious struggle. Koro en pachoko mane anasetieko pacho dok mana kaka ndalo machon mane jok mano timo form 4 gikoni gitieko skul to kare mano ok tieko skul matieni pesa midwaro emoriembe emomiyo kata paro machielo ni tanyalo konyora nade onge. Mar ariyo kani neno ka KUPS release results ni magi joka no apply gi qualify kama kako kaoge an gadieri ni kata in iseyudo simbe mang'eny ni ae bed no wendo de konywa go arambe nyathi dhi sikul ok gin tinde for the first time in a day iyudo ka ji gocho malo ji 10 kadwaro ni mondo mi arambe otimre matiende ni ang'eni gima chandogi ni to nyithindwa gi dhi somo nade moket nengo man malo nikech adiere kaka isechako inono kanyono kaluwore gi statistics be manager minister wacho nikech higher education financing makoro giketoni gikone ntiere sponsorship magidhi chiwo full sponsorship magidhi chiwo ne ji 40,000 ya pane the statistics gunyalo wacho. Koro kuom jok ma ok dhi yudo mago mokwongo ok ing'e ni to imbe ibiro bedo achiel kuom ji 45,000 go so kanyo nonro moro nego be ni timore ni to ere kaka wanyalo konyo nyithindwa mondo kik giwe kik gimbek tol giwe ni an asepodho an mara ni ok apar ni anyalo dhi yudo konyruok gitima sinani apani the strong message monego be ni waoro negi sani ok en mar complaints nikech kaka saa dhi ineno ka joma nyicha ok apply gin gi senakier gin ginoko joma koro se apply moyudo gi bende kopo ni ok wa encourage gi mondo mi gidhi giyud na kaw thuolo gi to bibiro yudo ka thuolo gi biro chako bayo gi koro an dagomb ni duol monego be ni waoro negi to gi jotendwa duto mantie kamoro amora watim gimiluongo ni mopping out exercise mondo nyathi moro amora manyicho qualify mondo mi odhi e mbalariany kata TVET kik dong dala watim mano to kwale sirikal bende nikech gigi bende kaka financing component mano kelne pod onyien to okele manyien to ji poko fwenya ahinya koro gima dwani kik gited ji bende araka ahinya ging'ini bentie nafas moro ma jok manyicha oko apply gi inyal migi thuolo moro mondo migi apply mondo migi dhi mbele ok ni kiek ni girit mana 1 year nikech ing'eni KUPS kaka koyawo kamano to koro ni academic calendar chakore koro jok ma oko apply go ni koro wadwa rito godo higa machielo onego be ni ntiere rieko minyal ng'ad ne jok mane oko apply gi mondo mi onyisgi ni thuolo nyalo bedo ka ber tapani jo KUPS to gi ministry mar education cabinet secretary machogu onego be ni jotendwa miyo gi appeal sani mondo mi onyisgi ni yawa wang'eni wadwa dhi digital world kaka CS owalo sani neno koringo koni everywhere wadwa no hakikisha nitie digital economy dhi mbele but ntiere jowa mang'eny ma pod poko catch up ere kaka wanyalo konyogi mondo mi gitim kanyo kata bed mani gin huduma center emoi odhi oketnegi a special space magi nyalo time
fast track jok manowe oko go mondo mi gidonji an mano daneno ko konyo kanyo madoni walose to bende wang'ino kinyi makawuono ka piny owacho biro bedo ka siro jopuonjre madirom 45,000 e mbalariany. TVS gibiro bedo ka gisiro jopuonjre madirom 42,000. Jopuonjre mamoko gi bende dong kata mana kanye. Morino kaka jalony weche mag somo bende kinyi makawuono nyaka walose nikech wang'eni nitiere jopuonjre moseyudo duoko. Samoro duoko mana giyudo ok owinjore kodgi nikech waneno ka skunde mago mag piny owacho bende luongo ji, mago mag private universities bende luongo ji. Samoro japuonjre nadwaro mar mondo mi oluonge public kata private ok oyudo. Samoro mbalariany nadwaro dhi Maseno oluonge Odere Ukango. Wach makama dinyis kata mna course. Samoro nodwaro kata mna temo fuambo. To miye kata mna community based courses. Dinyis japuonjre makamano nade ukinyi makawuono. Sharon aparo maber ahinya chieng' mane wabet ka kane KUPS noyawo portals kane uluongogi mondo ginyis nyithindo gik monego bed ni gitimo to gi tich ma KUPS tiyo negi mondo mi ging'e gima onego bed ni gitimo gin be. To ne giwacho maber ni onge course ma gimiyo nyathi ma nyathino ok oyiero. Tiende ni sami dhi yiero courses out of miyierogo ang' niyud achiel. Koro ka adwa dok ne KUPS matin nikech iyudo ni ne gisenyiso nyathi nomiyogi options. Sami chiwo options tiende ni ng'eyo ni kok ikawo ma to mae bende pod nyalo bedo ni maber. Koro ne giwacho ni gimiyi mana from mani yiero ka ema ang' ne yudi achiel. Kriteria modong' to koro gin ema ging'eyo kaka gitimo. Koro ok apar ka dibed ni nitiere nyathi motimo course momi ma opogore gi ga paro mabende wilre ka samoro ini ka course mana janyuol nyalo paro dongwa ni twak ini ka course mana janyuol dwaro nikech samoro ni yiero courses kata mana dek to nwacho ni mana janyuol dwaro cha emiketo kanyo maricha biketo kanyo ka wana to umbi mana janyuol dwaro ingeno mabende nitiere to bende lokruok mag courses gi bende nitie ga samoro nyalo bedo kwa nyiso japiny awinj pachi kapok awinjo mar board. Koro gima ng'eyo ni kata mana university kisedonje yot ga mondo mi idhi according to chike mag university ma eiye kachacha nyathi nyalo ga change course aseneno mosetimore mang'eny. Koro for now taparo ni gikawa nikech en achiel kuom options go kata ne en mar janyuol ema noyiero ni kata ne en mari kawa one of the options go eko. Kichopo university you can always make arrangements mondo mi change. It is allowed. It is possible. I've seen it happen. Unless ni o change managi sani but aseneno ka en gima osega timore. Maybe erokamano apa ni Morin kama inyono kama adwa chake go dire Sharon kaka wacho ng'eny nyithindo miyudo ka sani noseyiero courses gi ibro ka courses ma oyiergo ng'eny gi gin mag jonyuol ke janyuol ma samoro na nigi simu be minyise ni koro wa samoro no apply ne nyathi samoro no apply ne nyathi samoro ne mutero nyathi e cyber ma bende ukoni my course madwa ni tim. Koro mana kaka Morino wacho ni gima onego wanyis nyithiwa gi duto kik ng'ata we course moluongieno nikech kisedhi mise sign ni chopo e university e mbalariany no faculty moluongieno inyalo timo interfaculty transfer to a faculty machielo to bende university moluongieno inyalo timo inter-university transfer midhi e university machielo to mano luwore gi kaka itime bende piyo nikech ing'eni nitiere samoro ing'eni kidhi kichopo ti delay ma courses osechakore kamoro koro kata kidwaro transfer inyalo koni ni yes wanyalo yieni but ibro chako higa manyien mano bing'eni nyalo duoko nyathi chien koro luwore gi kaka iringo piyo and wach machielo be nitiere yawo ma koponi ochopo kama koro ok inyal chopo e university mbalariany mondo mi kaw course kik ibeda ni anaweyo dhi tindik barua ikoni anadwa defer iwinjo dhi iwachi ni erokamano mae course moluonga kendo ayie kode kama to kaluwore gi samoro ng'ikruok mar pesa kata kaluwore gi gimoro amora wachini sana mar ng'ikruok mar pesa no nyalo miyo jogo winjo ka koro idwa ni mondo mi defer ikoni sani to kane ka ikora mondo mi achopi to kama kelo no to be ma pod adwa discourage godo jibe ni kik wachak from a position ni pesa onge koro onge kama nyalo dhi
nyathi kati wuok ineno kaka moko mane otimo KCP owuotho nyaka gi tielo nyaka skul mane dwarecha ma bende kochopo kaja tiko ni miujiza otimore upo makimiye uniform odonjo kendo somo dhi na mbele in mineno ka mbele ni chal ka gimodinore zaidi tiseyudo allocation ni onengo bene dhi e university kata Masinde Muliro kata dhi na Mombasa kata dhi na Kanye manya rieko mondo mi chop go kuro to dakwa anyuola to gi jonyuol ne kata bed na nyithindo makoro jonyuol gi sani onge nikech wan gi orphans be jok man kod gi machiegni the first thing monengo tim kony gi uru gi rieko ma nyathino nyalo dhi mondo register mokwongo bang' kosetimo registration no nitiere kaka riekni mang'eny manyalo wuok mabro miyo nyathini koro yudo kako somo mokwongo inyalo yudo ka samoro universities waga gi seche moko gin ga gi tudruok gi programs moko ipo maka ng'ato oyudo na scholarship inyalo po mana kaka ng'iyane na scholarships mane fawe Forum for Africa Women Educationalists timoga ndalo moko ga ng'eni kata sani dipo maka samoro wat gimbe gitemo manyo gitemo fuono ni to kure manyalo yudore wakono godo kata nyithindo ma nyiri so kik ng'ato bed dala kata dog chien anta onge go ni ana onge gi pesa watimuru rieko ni wakikisha ni nyithindo gi duto odhi e sikul kendo appeal madhine jotelo ma nie kombe mag wabunge kata mag MCAs governors mane gimonengo beni sani nyaka dwe mara 9 kaendi nikech kanye magidhi e skul a map out exercise nikech mano bende puothwa mar joluo sani a map out exercise mondo nyithindo wagi kiwang'e gin kanye ang'o motimo ne ng'iko kata yudo mana nauli mondo mi wakoni sani to pod watemo organize ni dhi kuonge register wabro ng'iyane kaka ibro bede skund no apani mano ngima kata bed ni nitiere malo nikech ang'eni kanmna kaka wasewacha keni koro tin waseja puonjre koso tin waseja nyuol ma samoro nyalo bedo ni ne ging'eyo kata ne gionge gi ng'eyo nikech jopuonjre mane otimo penj mano mar higa mokalo KCSE nasecho kanyo ne en 1,870 561 to kaneno ko portal mar KUPS kacha jopuonjre mano apply kata mna courses mana 200 kende wach ma bende pod makwa gi to ni jopuonjre mamoko gi to gen kanye ingeni mano nyaka ng'i malong'o jotendwe gwenge makaluo jonyuol ingeni wach ma kama nyaka wang'e nikech nyalo yudo ni japuonjre nanyalo kana na bedo pilot nyalo bedo kata mana professional doctor ten mane gwenge samoro okia ni wach weche ma kama gitimore moringo ting'eyo ni Sharon nawinjo a lot pod achaka dok kendo ka KUPS ka ne giwacho ni gikawo ga thuolo to gidhi e skunde gin gi jok ma gioro madhi to loso gi nyithindo to nyiso gi ni magi gik manyalo betie nikech ging'e maber nyithindo gi objective achiel mokwongo en ni mondo nyithindo gi kodhi e higher institutes of learning. Koro ing'eni nyithindo gi want to say ni ne maybe ne gibedo informed kata kano gin bedo informed but koro magi gin gik monego bed ni wang'iyo going forward nito bende nu reach out to nyithindo gi kisiche mane gin e school kachacha to ne ginyiso kae ni gin ga nyaka gi jopuonje mar concerned with the issues of career ilongo ni career development koro inyiso gi gachon to an pod gima neno ok ni ne nyalo bedo ni koso ng'eyo ne nitiere nikech nokotimne gi capacity building mondo mi wach ni ne nyis gi chon kane pod gin e skunde kachacha asing'e ni ting' ni bende en kuom jonyuol koseng'eyo ni nyathine notimo form 4 koro nego bed ni oyawo ite oketo aerial ne malo mondo ng'e ni to jo KUPS kao ji karang'o portals iyawo karang'o to mane momiyo notimo maber kanu luongo KUPS ka mane gipimo mandet mamargi kata ting' magin godo e ng'eyo ni nyithindwa gieki bang' ka results osewuok to girie kanye machielo bende en ni nyithindo age ni nyathi tin pod en ng'at ma pod obedo ikete kar jok magin minors koro ing'eni minors gi gidwaro guidance both from school and from parents tiyudo ka wabro dok e wechewa mag kaka oganda wachalo samoro jogi ni kuonde maboyo kabisa koro mana kaka ne Mr. Boaz osewacho ka
onego bed ni koro sani emo waseng'eyo ni nyithindwa mang'eny olalo ok wang'e ni gin kanye. Koro jotendwa oti tich mane Profesa Magoha ne timo cha. Ahinya ruodhi mag gwenge, chief. Yes. Inya paro kane nintiere gimiluongo ni 100% transition. Koro ing'e na 100% transition yo konego bed ni otimre mana e grade mapiny ka mag primary mag secondary. Onego bed ni itime nyake sama koro nyithindwa dhi university. Nikech gimoduogo mora mae is a model ma watemo ma sirikal temo keto sani mar chudo. Tiyudo ka inyisowa ni 53% funding will be 93%. 53% mar funding mieri en scholarship. Tolure bende gi kaka nyathi bro timo application mare. Kiani koro wachope gimiluongo ni artificial intelligence or what I don't know. Nikech ing'e ni forms gi this application bende itime online. Kose time online mar funding ni to 53% government ema bro chulo. Ting'e ni ichule en scholarship tiende ni ok bi bandi godo chieng' moro. To magi ng'ene naneno nikech naneno madhine mana jo needy mago category mar needy. Koro it is upon you to prove ni be in needy. Nikech naneno vulnerable, extremely needy gi less needy. Aneno ka scholarship mar vulnerable en 82%, extremely needy 70%, needy 53% below sela. Yes. Ntie less needy 38%. Bas. Koro ka akwayo gandawa mondo gibed very careful. Information mibro chiwo kacha ema bro classify. Koro okawach ni ng'ato kik bed ni okowach adiera, but kik idhi fila form for the sake of filo form kata en mana hard copy kata en mana embui. Bed mariek. But morin wageno neno nikech diere mani chulo kata mana help ka indiko ni janyuol na wuok e gwenge mag Ahero gin gisepidho wigi giwacho ni mano samoro en japur mar mchele samoro wuonu en japur en gi pesa kata nana wuok miwani pidhe niya dibende maga gik ma ing'eni bende piny wacho ndego ngiso kinge kaka gidhi siro jopuonjre makamagi. Sharon ntiere erokamano kuom sorry ageno ni okang'ade. Nitiere kama wachopiene iwinjo ka chako duol moro ni sani koro wateme uru less complaints koro wang'iane mokwongo ni to nyithindwa gidhi e school within the 2 months gidhi nang'o nikech kiparo to ing'e ni complaints ni manyicha watimo nyicha wakoni ne kero lunga ji abara mach koa kuma ok wang'eyo to dhi Orlando ni my new financing model e Kenya kati ok timga gika ina ikwonge timo public participation maji fuon mang'eni kama kaka gini timore kendo matere nyake parliament makale mwang'e kamano mago koni kwadokie mwachako nono wadhi yudo ka wan gi mzigo mapek kendo kuro zaidi apani part of it bende nyalo kata discourage yawa mamoko kawuono arwako gudu moro makoni let every student obede TVET obede university weche mag financing go wabro kidhore go tok kagisechopo yes sani odong dweche ariyo koro the category kata anmorin isechake maber the portal midwa ni mondo mi gidhi mondo mi apply sani gi apply through portal onge form moro midhi kawo ni kia dhi ka education officer portal no makate simbi kata idhi e cyber ang'e ni sani cyber bende winjo ni omedo kata nengo nikech bet gik moro bende ni malo but odiochieng' makawuono nyaka dwe manyien waore uru mondo wakone jothurwa ni konye uru nyithindo manyicho timo penjgi mondo gidonji e www.he apani broketo kata that link kacha highereducationfund.co.ke nikech mashogu nokone kanyo ema jok makoro dwaro kony gimoro amora gidhi yudo kanyo bende itime mane yor mbui itime mane yor mbui kik ng'ato koni ni obiya mi form to be gichaka sani kik girit nyaka last minute yor mbui makamano ketne gi TV yes gichaka sani nikech idwa ni mondo me acha no koni idhi time mar jumbe ariyo kosa dek matene time onge thuolo onge da gomb ni mondo gitime juma mokwongo ne mondo kopo ni tabu moro wuokie koro ging'iane ni to rieko minyal kony godo chalo nade bang' ka gisetimo mano gibed piny kata obed ni chalo nade ni en nyathi mwa kuma chalo nade yae
miyeuru kata transport kako nyalo wuotho mochopo go kuma noluonge mondo mi odhi otim godo registration. Mano the second step. Mako timo go registration kochopo kuro ntiere universities go ntiere departments ma deal gi student affairs. Dean of students obro yudo samoro giketo gi mopogore opogore, but the student affairs department kisedhi nikech seche misedhi kanyo moseluongi ni in achiel kuom jopuonjre makanyo. Koro ntiere kaka gidhi konyi in ka in gi dwaro mora in gi penjo mora nikech every student nigi unique needs to gi unique questions. Chop kanyo mondo mi office no idhi ipenji ni to ere kaka nyalo konyora. An kata mondo mi achop kaendi nakao gari achopo godo mana Nakuru, wuotho Nakuru nyaka Laikipia, anindo e dala moro mana Kia. Sani kuponi kukona kata ni mondo mi adog dala, onge kaka nyalo dok. Ere kaka udwa konya, an adwa somo, nikech kaendi moluonga. Adwa ni mondo mi wawach mano mondo mi ji ong'e ni adieri nafas mag somo madhi mbele post secondary ni muhimu. Kata idhi TVET, kata idhi mbalariany, kata idhi moro, kik ng'ato koni ti waseneno jomoa mbalariany mang'eny mabe pok oyudo tije. Kiki winj paro makamano. Kiki winj paro makamano. Kata janyuol manyiso nyathine ni ji mathoth graduate ok giyud tich. Ber mondo som. Ber mondo mi osom nikech kosedhi kuch nitiere ng'eni samoro kanye mane kifungu moro mar nyathini nitie modhi yudo. Kuongi we odhi kuro embe kuponi otieko kata obedo kaka jo oyudo ni pok oyudo tichno. Bende nitiere obwongo moro moyudo kucho marieko machielo bro medo konye godo loso gire moro. So hakikisha ni gichopo school. Erokamano ahinya Murin kanyakla kod Boaz. Mago jik makare mabende umedo somo ahinya nahero paro mabende nuchwalo mar mondo mi japuonjre moro amora moluonge mbalariany. Obed no boro manade, obed nen mar piny owacho, obed nen mar ji giwegi, ter nyathini kanya mobro bedo koloke kos kata bro bedo kowilo mbalariany makamano. Kamedo mana paro ni jopuonjre mabende no mithulo mag mbalariany mag piny owacho mago public universities 1,000 gi 30,485. Jopuonjre mabende biro bedo kadhi mbalariany mag ji giwegi 9,622. Kik wawil gi jopuonjre matimo diploma mago mag sekondar madirom 560. Jopuonjre mabende biro bedo kariwore gi kuonde tiegruok mago mag lwedo kata TVETs gin 1,144 gi 500. Wach moro bende nika nikech wang'e ni nitiere new funding model nwaselosi mabende nisewacho kotenre kod chiwo hola. Machielo bende en kotenre kod school fee. Maendi en kaluwore gi kos ka kos ma japuonjre bende dwaro timo. Ang'eni skunde mago mag ji giwegi bende jawachega ni omenda odhuro kono. To mana adier nikech aneno ka 9,622 samoro moko kuom gi mabende noluonge private universities gi nadwaro dhi e piny owacho. How easy is it mar yudo kata mana placement mago kiseyudo mbale kolupono oluonge private university mar yude public bende oyot samoro Murin samoro kin gi ng'eyo. Sharon ing'eyo ni wach mane nyithindo ne dhi private universities ni ne en extension mane sirikal ema notimo nikech this issue of public private partnerships. Yes. Koro iyudo ka nyathi kodhi kachacha ing'eni kupse mano omiye university no yes obende no yiero but kitambo ne koketne kachacha it means ni mae oken gima ne kata wacho ni janyuol moro mawuok kama yuto nene piny ema no yiero. Koro dong'eno ka funding to nitie. Koro mai yujo kana nyisi ni a form I mean usekwe ni kika luonge ni form en mbui was stress wach bar ni en mbui. Sirikal osepango maber kaka pesa gi ibro mi. Koro an kwayona nikech kata pesa no ni malo e private kuchocho to en piny e gine koni mbalariany mag sirikal mag piny owacho pod aneno ni nitiere thuolo mar mondo be nyathi pesa ni mondo chule achula nikech yudo ka ting makoro janyuolo dongodo en mar 7%. To 7% ni ng'enyne iyudo ni en pesa manyalo konyo nyathi maybe oyud kama odakie ochiem kamano lakini ting'ne 93% cha to sirikal oting'o nikech oting'e mano mag ji giwegi kose mag piny owacho mag ji giwegi nikech donge neno ka placement ni otimore because of public private partnerships. Yes. Koro sirikal noyao mwanya nochiwo
thuolo mar mondo mi kata mana private universities gi nyithindo mondo dhiye unless ni gibro face out this issue badai, but so far pod en gima nitie. Koro ema wacho niya sirikal achiel ni osichiwo pesa to niwinjo ka Mr. Boaz wacho kae ni kik wa complain wakwong wakaw gimo miwa koro atemo timo gimo wacho ni Macha diera makende man ni bende wach machielo ma bende nitiere ndi bende kwan mag jopuonjre ma bende timo courses mag puonj bende dok chien kuom ranyisi asenyisi kanyo ni mana jopuonjre 560 kende ema dhi timo diploma mago mag puonj e skunde mag sekondari. Wach ma kamano kinyalo mana mulo di bende nikech chon japuonj yani course mar puonjo no mi pek maka inyo mana ng'ato japuonj awinjo mana pachi piyo kapok awinjo mar Boaz Morin. 500 octane, Sharon. To me, that is a good number. As to Marariyo, para gi pacha moro, ni maybe one and number na notin, kalure bende gi jopuonje ma bende yudo ka samoro wantiere godo oko kama ng'eny ma pok oyudo nafas. Koro kata kapo ni gitin, to courses moko gi to ji oseyudo bende mana mang'eny. Aneno ka mae samoro ngeni iwacho gani reduce samoro maybe jo KUPS kata applicants no neno ni kik wadhi kacha cha nikech employment mar jopuonje kata samoro ni piny itieko isomo to kitieko to samoro ging'iyo employment ndiko ging'iyo kata mana omenda midwa migi bende yes koro gi opt for other courses to mano bende temo nyisi ni bedo ni mano timore sirikal onego bed ni keto maino making sure ni japuonj ko train tindike nikech dogno ka koro kama otimore to bro monowa bedo gi jopuonje going forward nikech jopuonje boga bedo karingo jok monego beni train kaka jopuonje nyalo neno ni course ni eri oken course ma will reward us yes koro with the time tiyudo ni wane Kenya kata jopuonje waonge godo koro sirikal onego ng'i wachno erokamano Nyaboaz da med chope kanyo mondo mi akoni nitie commitment mar sirikal mar Kenya na gikone gibiro timo gimiluongo ni revitalization of teaching profession strategic objective number 1 mar continental education strategy ma Kenya no tele mbele matiende ni Kenya gin achiel kuom pinje monego bed ni kidwaro jopuonj motiegre e level mamalo minyalo koni kaendi e kama jopuonje nitiere manyalo supply kata region ne Kenya en achiel kuom gi mar ariyo koni doyo jopuonj mondo wang'e ni giyudo osara to gi marupurupu mamoko yani motivation a motivated teacher mago nego beni mago timore to koro kuponi ng'iyo mane vision monego beni e Kenya ka wango karo nego beni nyithindo madhi kata na e tiegruok mar puonjni onego beni ng'eny nikech kaluwore gi sani system wa mar education kata mane giloko mar CBC ni ineno ka wan gi teacher gap mang'eny kabisa sani pod ineno ka JSS wan gi nyithindo wan gi jopuonje gni 2 kende e junior secondary school to junior secondary school ni dhi bedo gi grade 7 grade 8 grade 9 jopuonj midwaro kanyo gin jopuonj mang'eny omomiyo onego beni kia ni maendi en ng'eyo manyicho onego beni miyo jopuonjre gi mondo mi gifweny ni e teaching profession ka bende nitiere thuolo ma actually ibro yudo ka jok modhi e training mar jopuonj samoro absorption inyal dhi timnegi piyo kaluwore gi gap mantiere new system magikelo ni kendo tiegruok ma jopuonj sani onego beni dhi timo nikech the teacher training model onego beni sani lokore nikech ka ukoni wawachi diero CBC ma koro dwa ringo godo nyaka kodhi mbele matiende ni jopuonj mabiro deliver bende ok ni jopuonj mobedo trained e old methodologies kata the former methodologies tudwa ni mondo gi train gi sani onego mbalariany onego beni sani koro ikore jogo matiego jopuonj mbalariany onego beni oseikore ni koro sani wadwa tiego jopuonj mabiro deliver curriculum ma ikelo piny kaya chende omiyo anto neno ka nitiere gap maduong' mar manonego beni nyithindo mane dhi e mbalariany gi kata madhi e diploma gi onego beni apply mang'eny kadhi kuro emomiyo kata 23,000 mapod wamanyogi onego beni kata government nyalo wacho ni report uru e teacher training colleges mantiere mondo mi odhi otiegu
mondo mi ubed jopuonj nikech gi qualify minimum standards gin gi C+ and above. Onego bed ni lendo milando en ni report uru mondo mi umbo donj kacha ubed trained mondo mi wayud jopuonj mang'eny mabro kaonwa gap man kanyo no. And Sharon, seche makoro wachako ng'iyo ni to which profession, which career path, which line ma nyathi dwa ni mondo mi okawne. Wi wadwa kik wil ni kaendi bende courses mamoko mineno ka nyithindo nyicho buok ka giyawo portal to gikoni ere kaka dhi yudo 790,000 mondo mi atim medicine, mondo mi atim ma. Kanyo bende kik wakoni kuro wadwa chako ng'wony ni kuro wan ok wadhi e professional courses go. Kenya ka ok ni kuni kuro waberore kata ni wane moting'ore malo kata wago pochwa, but dakteche mang'eny owuok onagi, engineers mang'eny owuok onagi. Very true. Omiyo kik wang'ini kik mbi mar pesa no buogwa mondo mwadog chien. Omiyo anakoni koluongi kanyo kendo in fact kongole ni nyathi mane odhi oyiero kuro to ng'e ni kodok dala to kata san motuch cha ema pod gichieme. Mano nyathi monego bed ni wamiya 100% scholarship kata kopo ni jo sirikal onego bed ni kawe kitembele kanya achiel kuom the very first ones. Seche mwagolo nyithindo modhi e level mamalo aina no. Equabro maintain, maintaining level moro ma ji ong'e ni kidwaro lakteche to ng'i mana left, ng'i mana west, ng'i mana mano kik wawe namba achiel no. Kuro nengo wadhi godo mbele. Aparo ni mano jepo makare mabedo chiwo kanyo Boaz gi Morin. Kok manya korom ge jwang sero me wang'e kanyo. Yina mare mondo meko yo matin. Aneno ote magi mere mada chwalo ge, aneno ote mabedo kanyo jolonye weche mag somo mabende antiere godo. Line mago magote machok. Arede ka uchel no mbui mar Facebook, YouTube bende do achok achiel mano Ramogi TV. Aduogi ote magi kik di mabor. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo.
Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Nyakoronga jong maduogi okang' mar 2 wadonge matin e dakika 30 mar mondo mi otiek twak makama. Koro ma en okang' mari mano mar oronwa ote jolony mwantiere godo weche mag somo. Ote mora mora ma intiere godo ahinya kotenre kod bad migawo mar sirikal mano mar KUPS, kotenre kod kwayo omenda mano manyalo siro kony, in thuolo mar oronwa. Kokamano med orogi abro temo kar nyalo mara mano mar kawo ote mopogore opogore. Jolony mwantiere godo bende ngeno mara ni biro konyi mar golo dok iti. Mana kinyalo ketna moko kuom ote mabende osebedo ka donjo mar mondo mi waduoki. Mo nyalo duoko sani bende nyalo mana duoko. Anno ka janeno marwa moro wacho ni in gi japuonjre manotimo penj madibedi ni mar klas 12 dwe mar 4 higa mokalo to noyudo B+ to ionge gi nyalo tim nang'o, odwa somo medicine. Wacho ni in Kitale, mano jolony mantiere godo biro sumo ni paro. Kopogre gi mano, bende penjena ni kaponi nitimo application gi joma ne otimo higane to nitimo alia, itim nang'o. Aparo ni bad migawo mochung' ne weche mag somo bende nowacho ni chakre higa mar 2013 nyaka higa mokalo inyalo apply to inyalo yiero courses mitimo. Kopogre gi mano bende Nyakoronga Jwanga bende ng'ato nyalo change university kapok odonje university motere gi KUPS. Aya Boaz gi Morin biro bedo ka duoki kanyo. Bende wach machielo ma bende nyalo neno, Madam Sharon yie monde nuona namba mar message cha kuom ng'uno mari mana gi sani okongo monde Lensa Nyango kiwinja kioro kwayo mar omenda samoro ni seyiero course nyathino seluongi oro kwayo mar omenda kidwaro mar mondo mi nyathini sir idonje mbui tinde ok ndike gi forms mbui en www.hef.co.ke. Aparo ni winjo mano makare ponono ni manyo course ma nyathini dhiye kata moluonge or ote machuok e nambani ichak gi index mare gi iga manotimo e KCSE. Koro ndiko index kesi ndiko iga manotimo KCSE, kikiket space mora mora kata mana slash kasi ore nambane 20842. Akawa ne moko kuom ote 2 bang' mano awinj paro mopogore opogore ma bende Boaz Morin nitiere godo. Masi iwacho ni rokamano Ramogi kuom twak masani tang'o momiyo courses ichenjo ne nyithindo kaka na apply for nursing to get education mano Masi kuwuok Migori. Dibed ni education bende ne achiel kuom choices maniketo samoro. Joseph Juma iwacho ni what about KMTC placement? I'm Joseph from Migori. Aya mar KMTC no Nyakoronga Jwanga deadline en chieng' tarik 4 mano mar dwe mar 8. Koro ka nitimo penj higa mar 2013 mano mar KCSE nyaka higa mar 2022 donje portal kanyo mar mondo mi apply. Murida chaka nena kodi ote mora mora ma inyalo duoko. Adwa duoko miyo mano wacho ni nyathine no yudo B+ to dwa timo medicine. Okapar wawacho adiera ka B+ nyathi nyalo qualify godo for medicine nikech KUPS timo gi according to grading ma gibedo godo. Koro yudo ka jo A- go ng'eny gi drop ga as time goes. Koro gima danyis janyuol ni sanie oyaw MTC. Portals mag MTC nitiere. Kapono ni nyathi dwa mana timo something ma is in line with medicine to en gi very high chances mag dhi timo nursing kar kachacha. Koro nyalo dhi mondo nyathino dhi apply e kidieny mar koro ka nursing mar KMTC mondo tim mano. To kapono ni mano ok nyalre to
pod en gi options mag dhi e mbalariany nikech nitiere mbalariany moko ma bende offer courses to do with clinical kata mana medical ok odhi timo mar udaktari chokende ma koro ji luonge ga ni medical but ing'e ni medical to koro en gima it's broad koro pod en gi options mag timo moko kanyo iko asto yore moko bro yawre kwenda mbele mar ariyo ne en mar university change ma bende ne wasewuoye ang'eyo nikech anyalo paro chon joint niluongo ni jab ne nyalo wilo yes to koro sani en KUPS koro jab ne wilo ne gaji kidwaro dhi university mopogore to ninyalo dhi irgi to giwilo ni to king'e ni koro sani titime mbui but still I believe ni kata kapo neno ni iteme mbui to tamore pod inyalo reach out to them in their offices magi will ni it is very possible to another option bende no senyiswa ka gi Mr. Boaz kuongi dhi e school kikiwe mokidhi e school nikech gik onge gimetimo gi oko kata koserach ni mano mino they register then from there nitiere ways makoro ng'ato nyalo change godo gimodwaro erokamano ahinya Boaz minyalo duoko abro na ngeso matin nikech apani Maureen has done justice mokwongo koni category kata level mar performance mar nyathi manyalo qualify e course jojab kidonje portal to ibro neno ga courses midwaro go ibro neno ka gin gi categories ibro yudo ni idwa dhi timo education art idwa dhi timo education music idwa dhi timo ango medicine idwa dhi timo engineering civil electrical idhi neno ka nitiere the subject combinations midwaro to gi grading midwaro kanyo omiyo seche mitimo application no mago dhi neno ni to bende nyathini kuponi no se apply mose kawe kiko chandre gi mang'eny ni kuka kiadi pod ni an mano kadwaran kuongeringi dhi sikul kucho kato na koni nitiere student welfare department student affairs department odhi kanyo to jogo gimang'eyo mapok iketo ga most of the people moket kanyo gin jok ma understand ga students I mean psychology and everything koro gibro me the best advice magi advise ka gineno ka gimidwaro no nyalo timore to gibro nyisi kendo gibro mi practical steps mikao kochakore gi kanyo kata which office to take your kata kaen barua midwa ni mondo tim godo those transfers or kaen an online interfaculty or inter-university transfers koro kuongeringi chop kuro kato mogik bende mar KMTC ung'e ni KMTC sani KMTC en achiel katuneno ka branches geng'eny all over the country tang'e ni kaka thurwa kocha bende tinde aneno ka jotelo mang'eny otemo kelo gi machiegni but kuongi dhi apply kikiwe ni ni ka gi chieng' ma ji biro report ni kokidhi bedo kanyo ni be ang' nomiya nafas ka ok tim kamano kuongi dhi e mbui i apply dhi e KUPS jo KMTC Kenya Medical Training Center ngeni mano ne siketo ne gi info jo KMTC nche osewinjore gi KUPS ni gin yiero selection ma idhi tim through KUPS koro ng'ata idwa timo nursing idwa timo laboratory technology idwa timo clinical diploma in clinical medicine idwa timo courses mag mantiere magitiego go including kata na documentation records and all that idhi yuro ka courses go bende kidonjo kanyo to idhi neno wanyisi gi nyaka deadline deadline tarik 4 Friday makinyne Friday actually timuru gino utiek gi by Thursday kan kopono deko ni okinyal tieko gi kiny to tiek gi by Thursday kikirit ni extension bro timore ni last minute dashes sani kato courses go ber kikibuogi ni anaonge pesa kanye machaka duoge ng'ata ma iwinjo kochako kata iwinjo mana ka nyithindo moko kata family boro wach ni wan to wan ga ng'o kwanyal ter konegi ni kuongi wuothi chopi be ng'ato kik nyisi ni courses go ji otemo mang'eny to koyudo godo tich kuongi dhi chopi na koni samoro inyalo chopo kuro tiyudo ka kare kifungu mane mari chaindi ng'acha nokonene in iyude iyawo godo kamoro idhigo kuongi dhi kuro nikech kuro anang'o midwa timo dala aparo ni mano paro maliw mana kanyalo kawo ote moko
Akane ote moko ma bende subedo ka donjo kaendi mana kanyalo somo moko kuom gima bende nitiere kinyalo ketnagi tanyalo gwero kamano. Nitiere ote moro ka ma bende naneno mano mar Elias Angwena kinyalo ketna ote makamago. Owacho ni kanyalo yudo ote makamano nopenjo ni apenj ne jalony ni marang'o joma nigi grade C kadhi mbele emoyienegi dhi e mbalariany mano mar sirikal. Agino ni omaanisha C+, nitiere e yamo kadhi mbele emoyienegi dhi e mbalariany mar sirikal kendo sirikal chiwonegi somo manono kokalo HELB, to jomoyudo C to yienegi dhi TVET kod mbalariany mag ji giwegi kod tekregi. Bang' mano nitiere ote moro kendo machielo kawgi ariyogi. Phoebe Olielo iwacho ni Ramogi TV ler aneno makare ineno makare anyathi Olielo kan ngomongo. Apenjo ni be HELB pod nitiere kose ne orumo chuth. Amoso mama kani Kisumu kanyawegi bambo kanya. Erokamano ahinya. Upenjo HELB mana kinyalo duoko Murino chakwe. HELB ok orumo. HELB nyinge molokore. But pod ena ma iluongo ni new model donge mar funding university Sani ok luonge ni HELB. Higher education fund. But koro ngeni loans board cha obedo chopto iluongo ni higher education fund, new model higher education fund. Yes, koro pod ena HELB nikech pod gik mane HELB timo ka pod odhi timo. En mani koro pogruok mantie en ni oketnwa kaka pesa ni ibro chule kowuok kuom gi kachacha opogore kaka ne time chon. Aparo na duoke. To ote moro bende ne wayudo ma ng'ato complain ni ang'o momiyo jo C+. Wacho ni jo C+ ema dhi universities to C plane dhi skunde mago mag tiegruok mag ji giwegi gi TVET. Mane momiyo neno ka adwa duoke ni mane momiyo wan gi grading. Koro ing'e ni sami grade japuonjre ing'eyo ni en gi tekre mane, en gi nyalo mane mar mondo mi otim course ni eri, yani obwongo ne nyalo ting' mane e weche mag tiegruok, iluongo ni lony rieko kod dwaro mare mar mondo mi otim gimoro. Mana kaka adwa kete masimpo matin, ka in gi nyithinde odi, ing'eyo maber nyathina ni ento nyalo timo ma, nikech aseteme, dono ka koro ka ji chako somo to ji chako machalre. Koro kaka umedo dhi, ichalo ng'at ma itemi pile pile mondo mi ong'eni to in kaka Nyasaye nochweyi ang'ono minyalo timo gobwongo mari. Koro mane makelo pogruok gieki. Ok en ni sirikal ochayo ng'ato to omiyo ng'ato duong'. Koro mane momiyo bang'e grading nikech wan duto te kwanyal dhi mbalariany donge. Yes, to mbalariany ting'eno yaw ne ji te, oyawe ne ng'ata. Ema ni koro nyalo mari e obwongo ka keti kar kanye. Mane momiyo atimo mosaba wacho nitiere ga jok moko ma kotim kata penj ng'ato bet number 1 to ng'ato to bet number last to ng'ato bet number 1 gi max 20 to gi thuolo mag yudo tiegruok to ng'ato to bet number last gi mark kata mana achiel. Koro ma obwongo ni ema koro ang' nokel pogruok ni. To ka dhi mbele matin no ka sirikal koro keto owacho ni oyo magi duto gi nyithiwa ng'ato ka ng'ato wabro miyo sombe kalore gi tekre mare. Ema koro yudo ko yawe nyaka ne TVETs kabiro chien ku onge ng'amiwe oko. We must all go together, lakini kalore gi teko mari ma Nyasaye nomiyi e bedo gi rieko. Yes. Erokamano ahinya. Mana boss kanyalo winjo pachi to bende nywande gi nikitando ka ote donjo mang'eny sipuap to dakika bende dhi mapiyo. Ntie janeno moro Quinta kiwuok Suba. Iwacho ni koluonge course moro to ka understand things concerning course no. Atim nang'o mondo ayud nonro maler ewi course no. Aparo ni achiel kuom uno mulo wach kamano. Okay. Erokamano mano koni Cynthia. Nyinge Quinta kuwuok Suba. Quinta. Oluonge course to ka understand things concerning course no. Otim nang'o. Quinta. Erokamano mokwongo ageno ni en course manyichi yiero. Kech KUPS wacho ni ok gi ketni aketa mora mora to samoro wat ni kod ni mawe achopo godo the list nikech madwaro ka seketo mbele to koro gima timore bende sani ng'eni chon chande iluongo gik miluongo ni course prospectus na universities golo ming'iyo ni ma course aina ni en gima kama to sani kidwaro course kumuluongi no idhi e portal mar university no University of Nairobi
kisedhi tidhi yudo ka en engineering en civil engineering en whichever engineering kanyo tidhi yudo ka nyaka courses kata units midhi tim koro ibiro chako ng'eyo go ni to kare en ang'o minyalo timo kuro. Mamoko bende ibiro yudo ka samoro nitiere jok ma osebedo ka advertise gika gidwa ni mondo mi gitim sana jo private universities kuro bende inyalo chako fwenyo mondo mi iyudi but course moro amora moluongieno ing'eni en course matinde people are in a digital world ma kigoogle ni dwa mondo mi ng'i kanyo tibiro yude information mana matin kika koni ni irely e Google ahinya but kanyo ibiro yudo at least idea ni course ni chalo nade to kidwaro the details mar course no to nyaka idhi e portal mar university ma offer eno kech kuro ema details ne nyaka ibiro koni ni ka en course madhi kawo 4 years kech courses gi nitie moko makawo 5 years kaka mag engineering medicine makawo 6 years kato nitiere portal na ema biro miyo idhi yudo thuolo idhi yudo godo rieko ni to kare what does it contain kato apani kar mondo mi wachak penjo weche mar ni to ang'o miyo C+ ni endi ma idwa ni dhigo university dak gi yienwa mondo mi kata sige nigi ne in janyuol nyathi mokwongo kone nyathini ni sama kata madhi timo penj sani kik iwe ni dhi mbek tol ni dhi duok gigi chien in fact target ni kaw ni idwa ni mondo mi yud kati yud B bipo ka samoro koro gik moko timore magalagala miduogi ilware C+ kanyo mani qualify qualify ne mbalariany kendo mano bende seche mi qualify ne mbalariany no ng'eni qualify ne kata na TVET mani dwa ni mondo mi dhiye nikech nitie koni jomoko nitie magi koni an koro mbalariany no asneno ka thuolo no nitie lakini adwa ni mondo mi atim at a diploma level a technical seche miseyudo the minimum grade no en muhimu kabisa omiyo nyathi ka nyathi ked matek kiki par ni in kedo ni mondo mi oduok level ni ok biduoke in fact samoro jogi nyalo kata raise to a B-. Nikech king'iyo the history mwasebedo go nitiere yie moro kama kata jo B na oko the university no qualify. It's true. Nikech nafasi mag universities motimo maber numbers gi koro miyo nyathi ka nyathi one world ma very competitive omiyo team juu chini mondo mi iyud the minimum grade actually sapase wajiugi kata mnaketimo marach kata mnapono ngini bende ilose ne lidh lwedo okromre kata pono no netemo marach nitie course minyalo pod chance yes to pod adwa ni mondo mi akiki ngini seche ma pod ene tiegruok pod onyal. Let me tell you by the way and asebedo gi experience a lot aseneno nyathi modonje form 1 kata na ndiko gik ma coherent kama tame kata somo mondo mi owinj tame ta aseng'eyo kaka there's a way ma I was part of trying to help ma okoni can this be turned around manyathino zani timo education bachelor of education science paria matiende ni capacity nitiere rieko manyathi mora mora inyalo tane go on mofweny ni hele kare gigi bende ok gin gik mana matek kanye kama jopuonj bende konyewa omiyo nyaka wa support bende the teachers which they are able mondo migineni to nyathini what can we do mondo watane on to catch up. To kata mna kinde ka kinde migawo mochung' weche mag somo kinde ma bende ojachiwo penj mar klas 8 gi 12 bende giwacho most improve yudo ka nyathi samoro no yudo 220 penj kotim mar KCSE en jal moyudo B+. Samoro na chiedh nade ma bende jopuonjre kada samoro jopuonjre riek mokalo akane ote mogik nikech aneno ka saa ringo bang' mana winj pacho kaso gi pacho mogik donge wakane ote moko ma bende odonjo ka aneno ka jopiny bende respond maber nikech gintiere gi ote tandawuoya. Steve Webuchieng from Nyakach. Wachoni currently every advisor wants Form 4 leavers to become teachers. The village is becoming incomplete. Ero kamana yenye. Wachoni otke bedije puonj. Ero kamano. Lucy Kinyi wasonga. Wachoni natimo penje higa mara 2021 scored C- banyalo qualify for any KMTC course. Asebedo kagombo bedo nas lakini pesa. Haya hubro bedo ka uchiwo paro ni Lucy. Janeno maro machielo iwacho ni penjra jalony niya giwacho ni HEF tiyo to katemo sani to pod ginyisa ni coming soon. Nang'eni no yangi odiochieng' manyoro be nang'eni KUPS
bende osebedo ka yawo portal makamano. Koro tema kinda nyaka nyago lemo www.hef.co.ke geno marando kindiko.com.co.ke. Koro tema kinde ka kinde nikech en chenro ma bende no yango odiochieng' manyoro. Koro tema mar mondo mi yor koyo mari mar omenda kanyo. Morina chako odi gi ote modonjo. Bang' mano awinj pachi mogik. Donge? Aduoko Lucy owacho ni ogombo noyudo C-. Openjo ka bonyalo dhie timo KMTC. It is very possible. Mr. Boaz nosinyisowa kae ni portal mar KMTC no ero gintiere gi courses mang'eny kabisa. To koro en upon Lucy mondo odonje mbui kanyo ong'i kaka requirements madwarore for each and every course mondo tim application mare. To ng'e maber ni portal iloro by 4th mar KMTC ni. Koro Lucy Kasri pod time okowe yoko. Bende ng'eni kata kodhi e portal kanyo gradings bende itango ni courses minyalo timo mok inyal timo donge? Yes. Koro ng'i mondo apply kik time witi yoko. Machielo no wacho ni jopuonjo pongo gweng. Which is a good thing. Nikech ineno ka onge gweng maonge gi skunde to onge gweng maonge gi jopuonje. Koro yudo ka most of the times jopuonje gi gwenge wa kuchocho gine magin ga role models. At least gine magi kuongo yawo ga wang'o wang'e ni kara ji tiyo ga, kara nitie ga jopuonje, kara then from japuonj kanyo, from neno japuonj, you're also able to now see the other side of the world. Erokamano ahinya. Kapok awinjo ote mari mogik bende awinje Boaz bende kinyalo duoko ma Mary kiwuok Utawala neno ote gi kodonje sani. Iwacho ni wuoda obedo place to pok aikora be onyalo join next year. Bende inyalo nywando gi paro mamoko mag ote mari. Erokamano Mary ka wuodi obedo place sani kik iwach ni pok ikori. Pod in gi dwe achiel gi nus. Yes. Pod inyalo yudo ikruok. To bende kopo nochopo odiochieng' makoro ji report to pod inyalo koni an pok aikora, nyathino nyaka dhi sikundno. Kata higa mabiro samoro nyalo yudo kapok ikore. Nyalo yudo kapok ikore. Nyathino nyaka dhi kuro, jogo dhi miye advice ma kopo ni odwa ni mondo mi odifa idwa penjo ni to nyathini be onyalo choro mara mbele mano deferment. Mano nitiere, yes, onyalo timo, but an kaka wawinjore kwa chako twakni. Wadwa ni nyithindo gi chopi mondo mi gichaki. Nikech ing'eni samoro inyalo koni mondo mi oriti ni next year tidhi yudo ka kok idhi med fee double makoro kibinyalo yudo kata matin. Omiyo sani ikoni atonga mayot emiyombogo koth. To bende anda jiw Mary mondo or kwayo mar omenda e portal man wawacho. Mano is the second thing madwa wacho mondo kik ikruok mari ni kik iwe ni in kendi monego bedni ikori. Nitiere yore mag kony kaka koro ma Sharon osewacho no makanyo to www.hef.co.ke onego bedni koro wasiko gode wiwa mang'e ni kata everyday gibro bedo ka gi remind to gikoni mind idhi yawe to obro tiyo mana mar jumbe 2 kende. Apani gibro nyiso wakara the period modhi tiyo mondo mi nyathino otim application mondo mi okwani an kalore gi kumae waonge gi uwezo ni konywa uru. But adwa chako dokie penjo mano penji ni to wabedo gi jopuonj mang'eny to japenjo chap koni ni advisors ti koni wamani bed jopuonj. Gweng dwapong' mana gi jopuonje. Ma jopuonj nitie. That is the best. In fact, kidwa ni mondo mi yud kama ji ochanore en kama japuonj nitie. Let me tell you that. Kata ni koro It is true. I would japuonj. Kora koni kama jopuonj ae. Kanyo is very important. Kama jopuonj ibro yudo ka nitiere rieko kata tudruok bende magin go ma bende konyo gweng' omiyo kik wabuogi. In fact, the more reason man seche moko wacho ni the first course monego bedni watimo en ni to wanyalo puonjo ji yo mane. In fact, training no onego bedni ng'ata ibedo trained mondo mi ibed qualified teacher kata koka idwa manyo course machielo, but mano to koro amedo gi pacha. Sauchiegni ng'ado waka. Koro adwaro mar mondo mi uchiw ote mar mogik achak kodi Maureen kasto Boaz wanitiek. Erokamano Sharon, waseywago ywak achiel ka. Take the first actions. Wakaw okang' mokwongo mar neno ni nyithindwa gi otimnegi placement, wago erokamano, wa make sure ni gi report. Pesa kik bed ywak mar ng'ato.
Mr. Boaz osipimonwa ka gimomiyo kik waywag pesa. To machielo en ni sirikal ochiwo pesa gi. Koro janyuol sama itero nyathini mondo mi ofil form mar mondo mi oyud konyruok e portal, itime portal ya. Kiki bed careless, kiki itima filling form nieri gi oyuma. Ng'iye matut mondo mi chances gi kata mana thuolo mari mar mondo mi qualify for pesa maber owuog kalure gi information midi chiwo kacha. Nikech ng'ama dhi bet kodi madwa ng'eyo madhi penji ni minu wuonu onge, you get, op gigo ni kacha cha. Koro kitugo gi form no, mane makorang no mi pesa ni okang no chopi, kata bro chopo to chopo mathin, asto koro wi gi garama mang'eny. But kenyalo file maber ki iketo seriousness kode, to inyalo yudo full scholarship no ero. Koro ini mi bro reduce scholarship ni according to kaka idhi kao form no ma serious, kata kidhi kawe ni oken gir tugo. Mane ote na mogik. Ero kamana inya ote malewa diera. Boaz. Ero kamano adwa medo kara pap gi weche ma wasewacho gi. Kamitime application adwa wuoyo gi jopuonjre, the students. Madwa donje mbalariany gi TVET. Ang'eni gine kiwango moro ma nyathi katoa mana kuma chalo nade to kodwa ni mondo miji ong'e ni oa kuma nigi ng'ikruok. Koro ntiere moko ma nikech anase interact kod gi yudo ka kandalo mane giting'o form cha. Yudo ka ondiko gik ma gin go ma kipenji to be madieri inano ka oken adieri. Koro ondik moko na yudo moro mondiko kata ni en gi owadgi mantiere university to magonge. Yani ni mondo prestige. Prestige. Ni koro nende ni embe okoa kuma. Ipo tuoni omenda. Ambe nyaka ing'e ni ambe an gi wait. Adwa wuoyo kode direct. Ang'e ni mano to you want to ikoni flows ikoni an ambe anyalo. Maendi jogi dhi ng'iyo ni to bende in gi uwezo no. Kopo ni ndiko ni in go kato to karionge go. Ng'e ni dhi we ni in go. Koro ket adieri mar kamia eno kaka en no. It's true. Kopo ni ne nyathi ma parents ne nosetho and all that, ka in gi those death certificate ket gi kanyo. Ka nyathi ma kata mane chandore makata sani ntiere moko mawinjo ni poko yudo certificates gi nikech pok no clear fees go. Magi ket kate. Ineno. Matinde evidence gigo bro miyo jogi neno ni adieri ma nyathi madwaro kony. To katieko jotendwa mantiere kor gweng. Kakao jotelo kwa jumla. Ang'eni seche moko nitie kaka apogo jotelo kiwango mopogore. Sani nakoni kawuono biro ni we mobilize. Jotendwa kuchako gi ruodhi, ichako nyaka kata village elders. Mine, jodongo, youth and all that. Watimuru gi miluongo ni mopping out exercise. Kato offices mantiere kofis ka ruoth. Kaber to onengo be ni ruodhigo at least gine gi simu moro ma nyathi moro amora madwa ni mondo mi otim gigi smartphone. Kata mna ruoth chief mane gweng kata nigi ting' mar neno ni japuonjre manotimo form 4 odonjo e kuonde tiegruok. Kama koro application mar kony ni dhi wuoke nikech ing'eni nyithindo gi nitie moko ma samoro koro en stranded. Adwa ni mondo mi gikete gi kata ka giwuoye baraza gi kata gikoni kidwaro mondo mi okonyi to bi kama. Offices ma ing'eni counties gi tanyicho se yaw ne MCAs offices gi. Offices go onengo bendi ntiere desk miluongo ni education desk kanyo. Mantiere gi gadget. Ma nyathi moro amora modwa ni mondo yud konyruok ni. Oket ni kamano. Endo kata mar wabunge. MPs bende. Obed ni en CDF office, obed ni en kanyo onengo beni mar mano service monengo beni sani kuro gi roll out. At least kata for the next 2 months kende kato gifolde. Mondo me yawa gi yud kaka gikonyore, gitimo application mondo me giyud financing mar higher education. Eka wayud ka nyithindo gi koro bedo mopped out mondo mi odhi e wach maliwa hinya kata kamna kapok itieka neno ka Elijah Kasakani Sharon kikiwuok kapok ipenjo da penjoni. Wacho no wuok Korogocho Kisumu Ndogo. Apenjo ni be inyalo donje mbalariany ka ionge kipande. Ero kama kipande yudo ka isechopo 18 years to nitie jok madonje mbalariany sani kata gin gi 17 idonjo
Don kipande kata mana parents jonyuol nigo. Seche midhe donjo no kanyo Elijah itimo gima ber. Achiel kuom simu mana yudo nyoro nyithindo mane temo mondo mi. To ere kaka wan ok wanyal apply kapok wayudo kitambulisho. Application nitiere kendo jonyuol ni beden father kata mother. Tiyudo ka inyalo tiyo gi kitambulisho no sani mondo process gigeni ka kichopo the age mar majority 18 years to kisekawo kitambulisho ni to koro apply ni mondo milo ilok koro isechu. Aparo ni mano wach maliwa ahinya. Goni ero komana ahinya ni maneni semo ng'ado wang'wa puonj liw ote bende odhuro ten geno mara ni japiny mana neno okiny makawuono ahinya mabende nooro ote okiny makawuono jolony mantiere godo otemo mar duoko ni morindo kaka pile agoni ero kamano. Boaz waru agoni ero kamano mondo bende samoro bedo kama tek to uja molony. Ero kamano. Wano nyiedo dala. Wagoni ero kamano kuom puonj makare ma obedo chiwo ne oganda. Kata mana kamano japiny mabende neno okiny makawuono an bende atiek kakwayo ni nikech bende ang'e nitiere yawa mamoko moko yaw TV gi samoro kiyaw wang' jowi mari okiyaw kata mana mbui magi kama bende obiro ne achiel kachiel kokalo mbui mar Facebook gi YouTube. Kioro kwayo mar omenda mar mondo nyathini sir nang'isi ni nitiere categories 4 ma bende ibiro bed ka isir. Nitiere vulnerable, nitiere extremely needy, nitiere needy gi less needy. Wang'ni ok chiwo omenda ne japuonjre ka japuonjre ma bende donje mbalariany. Koro emomiyo ni ikwayi mar mondo mi donje mbui www.hes.co.ke mar mondo mi yor kwayo mano mar yudo omenda. Seche mo apply kikowe ni ene modhi ndiko ni an extremely needy an category in documents gi kaka wacho ka kaka iketgi kikibuoge ni ato adhi kete kiwango bane be kikindik ni janyuol ni samoro en daktari to ken daktari kikindik mano kikiriam ndika gigo te koro gine magi dhi kawi gikete category mar extremely needy extremely kamano gine magi dhi adiera mari madhigoli yoko adier wach maliw bende kotieko jo KMTC jok madwaro donjo mar mondo mi otim courses mago bed mag nursing nitiere laboratory nitiere storekeeping weche ng'eny kacha bende KUPS bende shioni thuolo kan nyaka chieng' tarik 4 mar mondo mi donje ponono ni inena to pok ing'e mbalariany kuonde tiegruok ma bende luongie bende yor SMS e namba mar 20842 indiko index number ni iluogi higa mane timo KCSE to naneno from 2013-2022 inyalo yudo thuolo makamano namba bende gichiwo kanyo mar jo KUPS maponono ni nitiere gi achiedh nada somni goro mapiyo 020513740 en gino mara ni puonj iyude yo makare e chenro mar odiochieng' makawuono rituru masani mabiro en chenro mar orako mana te e chenro ni nyinga en Sharon Ngao tudri kod nyawadwa Cleophas Oluoch chakre saa 3 nyaka saa 5 e chenro mano mar mbakoro. Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu mate chendo ni en Andruth Otieno. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Machiegni ure chendo mar orako an japuonj mar Collins Alaro anatero kuom tizi mos ka mos nyaka ng'otieki orako karako dakika achiel kende to wanatieko gi tek kabisa. Haya wariw fuonje wakoro. Let's stretch guys. Sharibu.
Wali mana kanyo rifunje gimana mos. Chakria kama chela koni endi. Kani chio maracho kama kirio dendi.